Nyakwara Mugiajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Jatend piny William Ruto onyiso joma usiko kwedo sirikal mare mondo otim kamano kod adiera. E nyasi mar Jamhuri, Ruto wacho ni joma siko kwedo sirikal mare osebedo ka fuong'o miriambo ewi chenro mage. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jatend piny ywak ni chuny mar kwedo gimoro amora mar sirikal nyalo duoko piny Kenya chien. Bang' seyo makinde ka kinde, ahinya to e kuonde tudruok mag mbui ka itude kod telo mar miriambo kod chiwo singo ma ok chop kare, jatend piny William Ruto owuok oko kendo chomore tir gi joma osebedo ka seyo loch mare. Is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve. E nyasi mar dhialo higni 61 mag Jamhuri, Ruto onyiso joma osiko nyono telo mare e lowo mondo oseloch mare kod adiera, ka owacho ni thoth weche ma itudogo sirikal mare gin miriambo. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see? Weche mag Ruto koro keto jopiny ka guonyo wigi ni ng'ano ma wacho adiera e kind Ruto kod jotend ute lamo, bang' jodolo mag din jokopere bende soko wang'e ni oriambo kotit kendo ok ochop singo mage. Kaluwore gi jatend piny, thoth seyo ewi telo mare onge adiera kendo ichwalo kod chunje maricho mar kwedo gimoro amora. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. Piny Kenya nyalo dok chien e okenge mag nyayo telo makare kod dongruok, oni jo Kenya udhi nyime kod chenro mar kwedo gimoro amora kalure kod jatend piny. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people estranged from unity, who sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic in pursuit of political expediency. Weche mag riwo oganda jo Kenya bende okodong chien e kinde ma Ruto opako jotelo mane orwako paro mare mar loso sirikal monywando jokanyo mag ODM, ka osingo madhi nyime kod tiyo kod jotelo mopogore opogore e tero piny Kenya mbele. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder, is on the table. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of the ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons. Mabiro bang' jatend piny goyo ng'wech nyaka e gwenge mag Gatundu e dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta e okenge mar golo kuome e rot tok chwanyore kod jalupne machon Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jonyuola koro ibiro dwar mondo odhi kod nyithindgi e skul kiyepo higa manyien mondo nyithindogo ondiki e bwo okumba manyien mar SHIF. Jatend piny Kenya William Ruto ma oloso e nyasi mar Jamhuri Day omedo puoyo okumba mar thiethno mowacho ni chiwo chenro mong'ith ne jo Kenya kipimo kod okumba machon mar NHIF. Magi ka jo Kenya mathoth to nyaka sani
Pokolonya matuta kod okumba ni makata nyinge malongo gwenyogi. Simfros Okinda leronwa mathoth. Taifa Care, Chief, SHA. Mana kaka nyinge chacho moko kuom jo Kenya e kaka bende okumba manyien mar thieth ni iyo kikore kendo dibed ni otamo moko kuom jo Kenya ng'eyo matut madhi dweche 2 sani nyaka ne ochak tiyo. Jatend piny William Ruto manenore ka gima e wuon okumba ni kendo ng'eye matut moloyo ji duto to medogo ne debe kendo pako kaka mano e okumba malong'o ma jo Kenya nigo sani kipimo kod mar NHIF. No public service delivery project of this scale and ambition has ever been undertaken in the history of our country. Ruto manoloso e nyasi mar 61 mar Jamhuri Day manobagi e lap Mauru Gardens, Nairobi, onyiso jonyuol mondo bi odhi kod nyithindegi e skul kinde yepo mondo nyithindogo ondiki okumba manyien mar thieth ni. Ka penjo maduong' bedo ni to nyithindogi indike bwo jonyuol kende bwo sikul kosi. Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Kalore kod Ruto, counties maongoro kamotingo Turkana, Marsabit e kin mamoko odong' chien ewi kwan mar joma osendikore ne okumba mar thieth ka Nyeri, Lamu gin moko kuom counties ma opuo kuom timo maber e ndikruok ma kamano. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration. At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register and take advantage of the benefits of this transformation program. Ataro mar gima jatend piny wacho moko kuom ute thieth mag ji giwegi tamore chiwo thieth e bwo okumba ni e wi gopegi ma sirikal pod ni godo e bwo NHIF. Lakteche molony e bwo riwruok mar kuko ywak ni ok oketgi e bwo okumba ni ka jopiny to koro piny otaro maonge kaka ginyalo yudo thieth mochimo kuro e bwo okumba mar SHA. Nyaka sani jo Kenya milion 11 osendikore e bwo SHA ka milion 5.6 osedar kowuok e NHIF nyaka e SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jothum mapachoka koro nyalo bedo gi geno ni gibiro yudo fungruok korka yuto margi bang' jatend piny William Ruto chiwo chik ne jokanyo mag Kenya Copyright Board mondo keto kenge makare mag neno ni chudo mar jothum otim e yo mauyanga kokalo mbui mar eCitizen. Kaka jafambo marwa Efi Nyakidi lero, jothum osebedo ka ywak kaluwore gi midhiero mage kadhe mar mibadhi ma osekwako sekta mar thum pachoka. E nyasi manobag Uhuru Gardens mar dhialo higni 61 nyaka ne piny Kenya yud loch mar tayo chenro mage kien kowuok e loch jowagunda, jothum nokodong' chien. Tok wer kod dusruok kendo moro jopiny kaachiel kod welo e nyasino ne giwuok gi singo kowuok kuom jatend piny William Ruto ni ibiro keto kenge mag neno ni chudo margi otime yo mahuyanga kokalo yor lony mar eCitizen. It is unacceptable that an artist earns as little as 10,000 shillings a year, while those tasked with collecting their royalties pocket millions monthly. This injustice, ladies and gentlemen, must end. The Kenya Copyright Board, in conjunction with industry players and eCitizen, must establish a transparent, real-time system for royalty collection and distribution to rightful owners and beneficiaries. Ruto medo ni giseketo chenro mag nyiso kido kod timbe kendo keto omenda masiro chenro go ahinya mitimo kod rowere kaka yorno mar goyo kang' e lony mar weche mikete mbui midendo ni content creation. We are also investing in local content creation to enhance the quality and competitiveness of Kenyan creative products for export while facilitating the development of digital platforms to contribute and to distribute Kenyan creativity to global audiences. E kindego, Ruto puoyo chenro mar eCitizen kowacho ni osegoyo kang' makare
kuom thuolo mar higni 2 mosetie. Koloso, Ruto wacho ni chenro mar chudo e yor lony manyasani mar eCitizen osekelo yot ne sirkand Kenya moloyo to e choko osuru kod duoko chien mibadhi apise sirkal mar ni eCitizen keto e lai chenro mag piny owacho. We have digitized 20,855 government services, streamlining public service delivery, enhancing transparency and efficiency, eliminating opportunities for corruption, and increasing visibility and mobilization of public revenues. Motelo ne ma, Ruto nogolo siem mager kendo chiwo thuolo mar juma achiel ne kembe sirkal madirom 34 ma oserem keto chenrogi mag chudo e eCitizen. Moko kuom kembego oting'o mano makeyo teko stima pacho ka Kenya Power, duol marango tije obila IPOA, kachiel kod duol mochung'ne rango nengo mauta pacho ka EPRA e kind mamoko. Jumbe 2 bang' ma, jang'ad bura Bahati Mwamuye nyochiwo chik machuno kembego timo chudo maggi e yorno mar eCitizen, tok bura manochwal e nyim doho kod riwruok mar kituo cha sheria. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom oganda jo Kenya onyiso geno ni tend William Ruto kidek kelo ber ka omiye sir e chenro mage. Ne giwacho magi e kinde nyasi mar Jamhuri manobagi e boma ma Nairobi e kar bago romo ma Uhuru Gardens, ka moko kuom jopiny okwayo jatend piny mondo odewie jotije ma osebedo ka ng'anyo e pachoka kaluwore gi lwasi marach mar tich. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en nyasi mano okelo kanyakla oganda jo Kenya e kar bago romo ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi. Nyasi mar 60 mar Jamhuri mano otelo gi jatend piny Kenya William Ruto. Moko kuom jopiny mano oyore nyasi no nyiso mor margi gi okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kagoyo e chopo singo mano omiyo oganda jo Kenya, kata obedo ni thothgi pok ochopo kare, ginyiso yie margi ne piny Kenya biro chopo kama ber. This is a day to celebrate and it's a day to be proud of ourselves as a country because of the strides we have made together. We look forward to a brighter future for this country and we expect that the president will continue to lead us in the direction of recovery, direction of reforms. I'm not in the business of rating our President Ruto and how he's performing, but I know that now that I'm on this side, right, I know that he has the heart for his people, and he's doing the best that he can to make sure that he addresses the concerns of his citizens. About housing, is better for our nation. Jigo joluoni wa register mondo wakau digo karombwa. Wakwayo jopiny moso oganda wa monagi mondo ji ondikre mondo gikaw okumba mag thieth mabiro konyowa nikech kituo tibiro ringo osiptal to kionge okumba to bi thiedhi. Ginyiso moro mar gisir majalar kom mar AUC Raila Amolo Odinga osebedo kamiyo jatend piny Kenya William Ruto ka gikwayo oganda mondo omiyo Ruto lwedo e gero piny Kenya. Kane gichako chien kacha ne gibiro ka chest thumping ka gigo korgi, lakini ne giduogo yudo ni ka go kor kende ok nyal, nyaka gini include ang'oa some of the leaders manyalo konyo gi tich. Bende gikwayo jatend piny mondo omiyo med loso thuolo mag tije ne oganda, anyato ne jopuonj mag P1 mathoth gi pok oyudo tije kuom thuolo malach nyaka ne gitiek tiegruok maggi. Kiko kawe jomoko kaka JS kuongo chak gi jo P1 nikech gisebedo ka gi train dalo mang'eny, lakini poko kaw gincho wasebedo kikaw jo secondary gi jo JS. Jo P1 osebedo koketo tenge matin. Akwa ni wang'ni kapo ndiko gi ndiko jopuonjo pale jo P1 bi. To molo jok manodhi medre kendo upgraders obede thuolo mondo ndigi. Ginyiso geno ni kata ochumi mapachoka biro bedo makare kaluwore gi singo ma jatend piny Kenya osebedo kachiwo. Awinjo ko wacho wach mar pur kaka gweng'wa moaye Homa Bay kidonjo Ndhewa kaya dhi nwanga dhano puro tiang'. Dhano pura alot, sikuma, oduma, pamba bende waneno ka nyawang'ayo ok biro nwa godo gweng' man wadwa chako wach mar puro pamba. Mago gik maneno komora ma kadong government donje wachni to nyalo konyo wanya bedo kama kare. Msafara wa naibu wa rais vile Nyakoro mwajoang wantiere kinde mambui koro miyo oganda jo Kenya duol mar golo duondgi e wechego mag telo. Jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya ni mondo mi kata ka gigolo duondgi to gigolie mago madiera giwecholo propaganda ka bende osingo negitimo sinani no negichopo singo mana gimiyo oganda jo Kenya e kinde go ma campaigns. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Nyasi en nyasi ka nyasi onyoso jo nyasi e kinde nyasi no. Mana ka jafambo marwa Walter Nyambaga leronwa, nyasi mar Jamhuri Day opong' kod tuke mamoro wang'a kendo oganda othith e lak.
E kar bago rombe ma Uhuru Gardens, Nairobi, jotelo chopo ka leo dhiang' opie ng'utgi, kendo gibore ka oduma, ka kodegi opie kuomgi mong'ith. E kinde mag gari mar Njejiri Oradi ochopo kod Martha Koome, kendo piacho wuoth koda mboka man kod ite. Mama wa taifa. Mene piny bende ochopo kod law maro malagolo, kendo njinyo wuoth kanyar songo. Odieche bende ochopo kod kirowo mar jo-British, e kinde ma jotelo bende walo wuoth. Kanyidendi moko ochopo kod lewni machal kod pasia machitore ka giriembo winy e bel. Jatend migao Opiyo Wandayi bende ochopo kanyono kowang' winyo majasunga. Arita kwe oridi ka gugi moko maum gi leny ng'wecho ka gu chieng' nyafu man kod lonye dwar madwaro cherore karito jomoledhi. Kapok odeko wakwalo ng'icho gi otuchi, kendo gima waneno en nyithindo modhulore kod bendera kod mor gi ilo ka gima giyudo kamonyoso chwerie. Kare mana jatend piny William Ruto emodonje nyasi kod teko mathoth matamre gi nono. Pike makowe nyiedhore ka njiri mowuok e buke, kendo milo tit mar mach. Ruto gwenyo dwach chiek mar koti mogo pas, kendo ng'aw bade koyogore kod jopuonjre e nyasi mar Jamhuri. E kindego joleny mothal kod ogute machal kod pien radolo othal ka jatelo kalo oluorore kendo tieko moso ji. Bang'e jatero lorie gache moyiedhi kendo lwenyo magar makwar ka e kindeno dhombata ikudho. Bathal e kinde ma Ruto rango parade ka ligangla ochuo kor lwasi. Jolweny riore kendo diero bendera modol kapar molos yo kabuto e kido mambulo kabunde kamanara odi e buomb iloso kamobetie, kendo igwenyo ng'utgi magimako osiep mangita gi del kapok oyargi e kido mar tango ger mar kit lweny. Keweni joma doyo kende makulore to iparo morem. Jalweny moro lung'ore ka janyiedho kendo riore kod othothurio e kinde ma jowetene mamoko nyoso chonggi karito mondo William Ruto ochwalnegi benderano. Jodolo kawo thuolo mar gwedho kit rangi mar jolweny mosidhi kawuono, kendo e nyaruga mar mula githiwo mo moro mar polo ne bendera, giluore ka gikuoyo kuome mar kinge. Kata obedo ni iro mathoth wuok e jokon, jodolo nyiedhore kod obani moro giluore ka pata momoke dhot ka githung'o godo machienglo made mak log tich mar jolweny mawajia mosidhi kawuono. Bingo iro ketedo, kata kamano jodolo go okuoyo iro mar obani ka gikiro kuom aguch mula mar gweth kuomgi. Bang' tieko gwedhogi kendo gipong' kod Neema nyathini jahawi, jolweny go kendo moro seso ka pio ula makuja oyudo chik marieyo tielo kod jowetene. Jolweny go thalo badgi kendo nyono adua ka ginyiso lony margi e kinde malum wuoro gi molaro kod joka dhano. Ukebe moro monalore kod law pete, chunye chwer ka bendera ni malo. Mbata ikudho, ndeke mag lweny kalo ka nyiso kit lony margi, kendo muchgi kende daro soke kapok wasigu odunyo ng'wech molal pep. To ndeke mamoko adek bende duogo kod mirima bang' ketho bura mane jokotenga ochano e kor lwasi. Kugi kor kamiel, rowere mag jensi noneno mudho ka kit pado mane imuocho e gin pado mag rowere mosegurore kata millennial mane more nyasi ka giparo ndalo. Jotelo buonjo ka juso kendo mor gi doge maradier. Gigolo miende moko mag wela ka ginduso mienda dujo, kendo gimedo moko manyien mowuok na e jikon. Nyamin moro minyal nyuom dhok 4 bende okaw namba e tok dolo nyimbich, kendo chito iwe e kinde mojende moko makod tuke mag miel mag lweny odero bende lokore kor lwasi ka luru momoke sigol. Jathum moro man kod ogudu machal kod sahand nyoyo bende onyiso lony ka gisidho yore mag yuto ne ojende e kinde ma jok man kod angoche machal kod mano mar kulundeng mar dipo bende duogo wigi. To nyamin moro bende kawo tipo kod simbe mag mula mos e kinde nyasi. Nyakora Mogajwang'
Nyasi en nyasi ka nyasi onyoso jo nyasi e nyasi. E nyasi mar Jamhuri Day. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Nyasi mar Jamhuri Day e kaunti ma Migori mane obagi e skul primary Marongo ne orochore kuom maloyo dakika 30 bang' ywaruok muoch e kind johera mag josiasa. Kaka jafwambo marwa ma Migori, George Jumalero, moko kuom joherago ne wer ka yango ni gin johera mag jaod bura Marongo Paul Abuor, to mamoko ne gin mag jago ma nyinge Nelson Adoko, maliekore ni geto kom od bura Marongo. Kata bed ni nyasi no mari gi 61 nyaka ne piny Kenya douru, oganda mane ochopo e nyasi ni e kaunti ma Migori, nyasi mane obagelap ma skul primary no Marongo e subkod Marongo to ne onge uru. Josiasa mathoth ok noyudo thuolo mar chiwo twak maggi bang' ywaruok mar siasa muoje kind joherago ma jobondo Marongo Paul Abuor kod joherago mag Nelson Adoko ma bende liekore ni dwaro komno e yiero maduong' ma bende biro. Ni siku ya taifa. Wanataka tuelewane. Askari wako na uniform waende pande ile. En ywaruok mar siasa mane ochungo nyasi mar Jamhuri Day kuom kinde malo dakika 30 ka ji dhirore koni kaachiel kod kocha. Obila mane ol kar kwangi ne otemo duoko piny liet mar siasa mane othiro nyasine, kata kamano ne omwomogi. Ne ochuno gavana ma Migori Chilayako maber noyware nyasino mondo ne okaw turufuong' kendo wuotho ir kweth ariyogi mane siro jobondo Marongo Paul Abuor kod mago masiro Nelson Adoko mane yware kendo kono mondo giket kwe mondo nyasini ne odhi nyime. Emomiyo beda piny, ng'ama wacho program ne matin ok oketho, ng'ama umoso ng'ato ok oketho. Donge kamano? Rongo Kamaru wabende jorongo go wakwau ne jawa mantie kabeda piny onge gima oseketho beda piny beduru mayom Josri Bat beda maber. Jobondo Marongo Paul Abuor ne oyudo thuolo mar wuoyo bang' kwe duogo matin ka bende ne owuoyo kod ichwang' mathoth. E kinde twak mar Paul Abuor, kweth masire ne pamone ka kweth masiro Nelson Adoko to ne ochwoyo wer ma bende koro kwede. Nikech sane ringo, to lwasi makanyo bende ne opong' kod ichwang' kaachiel kod koko. Ne ochuno mondo kamisona mar kaunti ma Migori Mutwa Kisilu mondo ne okaw chudi kendo somo ote ma jatend piny Kenya ka oluore mokete diere kod obila. Before 1963, for the colonial right. After 1963, they became the right of their citizens. Gavana ma Migori mane ogolo twak mare mogik ne okwajo siasa kod oganda duto e kaunti ma Migori mondo ket kwe kendo giwere kod siasa ma omondo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar Jamhuri bende ne odhi nyime e counties makaluo e alwora ma Nyanza mana kaka gwenge mamoko. Commissioners mag counties go ne osomo ote mar jatend piny ka gin bende gimedo siemo oganda makaluo othegre gi bago thumbe mag disco mag otieno ma iyango ni nyayo iye ma ohiu kod lando kute mag ayaki. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E telo machielo kendo, piny Kenya ne ochungo chenro meke ne dhialo nyasi mar Jamhuri mar 60 maringo odiochieng' mane Kenya oyudo uhuru kowuok e loch jorochere e higa mar 1963. Counties makaluo bende ne okodong' chien e hingo nyasi mar Jamhuri, kata kamano nyasi go mane ochakore moleo ne oywayo mana oganda mano kende. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar Jamhuri nenore ne okoket ne ikruok malong'o kalon ne kata lap ma Jomo Kenyatta mane nyasi no winjore obagie ne opong' mana gi nyasi mamoko ma ok mag piny owacho. Gino mane ochuno mondo tend kaunti ma Kisumu okwa achiel kuom weg nyasi mane dhi nyime kanyo mondo wene gi thuolo matin gi hing Jamhuri korka gidhi nyime bang'e.
County Commissioner ma Kisumu, Benson Leparmorijo, osiemo kweth, mapod timo maundu, mar ndhiyogi kendo kumogi kaluwore kod chik. Kamano bende, oyango ikruok ma sirikal koro nigodo, madwaro tieko, gedo mar yawo ma Korusoin, mondo obi okonye kedo gi midhiero mar oula. Kisumu tuko na familia karibu 200 ambao wameathirika na wako kwa evacuation center. Ile Korusoin dam tunajua kuna timu inafanya feasibility studies. So tunaomba kwamba damu hiyo ikitengenezwa itasaidia kuzuia maji, itatumika pia kwa mambo ya unyunyizaji mashamba maji, na hata nafikiri kuna stima itapatikana pale. Katen County ma Kisumu ko kalendika mar Gavana Nyong'o to ne opuoyo chenro ma koro sirikal nigodo madwaro tieko ndachreru mar SGR kowuok Suswa Narok nyaka Kisumu. Today, I am happy to report that the government has agreed to extend the SGR line. The line will extend from Dukamoja, Suswa in Nakuru County to Malaba in Bungoma County through Kisumu. Already the national government has rolled out a campaign to sensitize those whose property will be affected. Kai County Masaya kod Homa Bay, e kinde nyasi mar Jamhuri, County Commissioners ma counties go ne okumo weche mag thumbe ma igoyo otieno bang' liel, magikoni emanyayo yemo kod landruok kute mag ayaki. Tumesema hakuna disco matanga. Uambukizi wa ukimwi between the ages of 15 to 24 years is a very big threat. Tafadhali tusikie na mtuunge mkono wakati tukijaribu kuzuia. Mungejua ile kitu ambacho kinaendelea kwa disco matanga, mungesema tufunge. Mimi naomba viongozi wetu wa siasa, bila nyinyi kutuunga mkono hatutafaulu. Lakini tukitembea pamoja, siaya yetu will be better. Tutarudi ile nyakati za COVID, wakati tulikuwa tumekataa disco matanga, kwa sababu tumejua disco matanga wanauza bangi kule, wanauza chang'aa kule. Wale wasichana wetu wadogo, wale wa mashule, kuna dhambi inafanyiwa huko na watu wanajua. So wenzangu hapo, tafadhali, hiyo disco matanga tukipata inaendelea kwako, hiyo itatuletea hasira. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jalar kom mar riwruok pinje Afrika Raila Odinga kod jochung' mamoko dhi nyime kod timo ikruok motelo ne twak ma ichano bago odiechieng' ma kawuono Addis Ababa, Ethiopia, marango jala manigi oteku mar kawo kom tend riwruok Afrika AUC. Jolar kom no odiechieng' ma kawuono idhi dadhogi mar lero agenda maggi poni oyiergi ne komno. Twagno idhi kelni achiel kachiel kokalo Ramogi TV, Citizen TV kod Inoro TV. Judith Omondi ni kod mathoth. Jalar komb tend riwruok pinje Afrika AUC Raila Odinga nyoyo dorwak makende kuwuok kuom jalup jambetre ma Kenya e piny Ethiopia Petrolina Were e paw ndeke mabole e boma ma Addis Ababa. Bang' ma Raila ne ochwal nyaka e log tich mar mbetre no, kama ne oromi kod jogo mabende laro kode komno, Mohamud Ali Yusuf mar Djibouti kod Richard Randriamandriato mar Madagascar. Jotelo adek gose timnegi ikruok motelo ne twak margi kiny tich abich kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Twagno dhi nywando kido mag dhok auchiel ma itiyogo e Afrika kendo madhi konyo jolar komno e lando agenda maggi e pinje 55 mag Afrika. Magi dhi nyime kinde ma jalar kom Raila Odinga pod dhi nyime kod kampen mage serombulu mar bedo jaloch e yiero madwe mar 2 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Hanya kwa Ramogi Ajwangi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano pod waiko ni chenro ma iye lach. Mejolo nwa ote paro penjo mora mora kotudore koda chenro marwa duto mar okinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo gi sane bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor.
This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ningoma mobedo pay design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yonya wauntie kikubed mabori ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi 90s. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire goody. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. Edweni wadwa romo
romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore, iluonga ni Mariamu, onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Baba shuka leo, Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo, Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso kangeso, Sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Atieno, tani maliza atieno. Nyakwara Mugia Juang machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono antiere kae kod Efi Nyakidi mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori angi dhi nyiewo tibedo piny some yo makare. Okinyi makawuono wantiere mana kod gazet mar Daily Nation kende emangwa lidni okinyi makawuono. The Standard pok wayudo. Kata kamano kangwa yude kinde madhi mbele kod nonro mar gazet to bobedo ka wanyisi ni to The Standard omiyo weche mage pek okinyi makawuono. Yaore Efi ichio nade? Ayore inya Joyce achio makare manaina. Amba chio makare machiegni nonro mar gazet. Ero kamana inya. Nyakwara Mugia Juang gazet okinyi makawuono Daily Nation mwantiere godo wanyalo wacho ni omenyo weche mane otimoro odiochieng' manyoro e kinde nyasi mar 61 mar Jamhuri Day. Kwa nyalo mana ng'iyo wach momipe kata weche mamoko magazet ni omenyo okinyi makawuono Efi. Kwa ng'iyo malo kanyo wang'eno odiochieng' makawuono en odiochieng' mar Raila Odinga kaachiel kod joma moko ariyo ma olap dhoge ndong' ne bedo jokoma mar riwruok mar kata mar bedo jakom mar riwruok pinje Afrika AUC. Odiochieng' makawuono idhi dadhogi e boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Anno kondike kae ni big day for Raila as he faces off with rivals in debate with AUC job race entering home stretch. Mano kutudore kod ng'wech mar laro koma mar AUC. Weche mamoko magazet ni mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono weche motudore kod Jamhuri Day odiochieng' manyoro. Kata kamano bathe kanyo benano ka nitiere special report mano ondike kanyo ni Inside Kamlesh Partners a World of Sleaze. Mano kotudore kod kaka Kamlesh Partners wacho ni ne okuongo donje pacho kae ko jahigni 25 kende kama ne onene pacho kae. Kata kamano iwacho ni osebedo ka nitiere gik moko mosebedo ka odonje ma wacho ni osebedo ka exploit mano sirikal weche mantero mwandu e pinje maoko mano omenda mathoth ahinya maderom kanyo $6 milion mosebeda ka itude godo ni seche moko selware e lwete yo ma ok ni kare. Thuon wach to nitiere kae kakoro jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro e kinde nyasi mar Jamhuri. Koro nowacho ni jogo mosebedo ka kwede koro mae sama koro brobedo kowuok oko to koro owacho ni jogo osebedo ka hangone kalure ni en osebedo kotiyo yo makare. Nyaka sani wang'eni nitiere jo Kenya mathoth mano moriwo nyaka kanise makoro osebedo ka seyo jatend piny William Ruto no osebedo koriambo
ahinya. Wach makamano aneno ka gazedni ma Daily Nation omiye pek ahinya. Adwaro ni wang'i ane matut. To kwa ng'iyo piny kanyo ifika pok wadhi kata it gazet mar ariyo. Bende aneno ka gazedni ma Daily Nation oketo picha moro kanyo, mano mar miyo, mano Margaret Wangari, ma jahigni 76, ojaus matunda, ka bende odiochieng' manyoro ne entiere kod nyakalondo mare moro matin. Koro no winje twak mar jatend piny e kinde mane koro jatend piny chiwo twak mare, mano e nyasi mar 61 mar mashujo odiochieng' manyoro. Matiende ni jopiny mathoth nyalo bedo ni nowuok oko ka gidwaro winjo ni jatend piny ne wachang'o e kinde nyasi makamano. Kata kamano adwa ni wadhi it gazet mar ariyo, mano mar gazedni ma Daily Nation. Ruto koro wacho ni jogo ma osebedo ka kwede hangone. It gazet mar ariyo kanyo kwa ng'iye, Ruto koro wacho kanyo ni abro bedo ka chopo singo te mana singo ne jo Kenya. Kendo jogo ma koro kweda gin jogo mahangona, kendo koro nyaka ang'is jopiny e lela ni magi joma hangona. Ifi Yani nyoro samane jatend piny loso e kinde nyasi mar 61 mar dhialo piny Kenya, yudo loch matayore kien kowuok kuom tend jo wagunda. Ntiere statement mano wacho reckless negativity. Mane pane e gima otemo min gi jogo mawacho ni hangone. Nikech magi ng'eni nochakore e kinde mane jodolo mag kanisa mar Kopere nowuok oko kendo kwedo jatend piny, kendo wacho ni ok osebedo kochopo singo ma osebedo kochiwo ne jo Kenya, kendo negi mulo weche mathoth motenore kod chal mar piny Kenya. Wantiere kata gi weche mag somo, wantiere gi weche mag health, mano thieth, okumba manyien, mano mar SHIF kata SHA moting'o gik mopogore opogore, ma bende sani iluongo ni Taifa Care. Koro aparo ni jatend piny kowacho ni ihangone, aparo ni mano bedo mana duoko mare, bedo mana duoko mare ne jodolo mag kanisa Kopere, jodolo mag kanisa mag evangelical, luongo ni evangelical pastors, gima chalo kamano. Koro en kowacho ni ihangone, wambe dwaer mondo wang'e ni ihangone nade. Nikech jogi chiwo mana pachgi kotenore gi chal mar piny Kenya. Waseneno kachacha ne ka okumba manyien mar SHIF, kata wanya wacho ni SHA, mano moting'o gik moko kaka critical illnesses, gik machalo kamago, osebedo gi ng'ikruok. Kata wan wachiwo lipot ne oganda kata jowinjo. Okumbago osebedo gi ng'ikruok. Koro wambe dwaer mana mondo wang'e ni ihangone nade. Kata kamano kaka wacho ni ihangone, owacho ni sani obro bedo kochopo singo go eko. Gisekadho stage moro mar chiwo promises kata chiwo singo. Koro sani odong' mana ni gikete tim. Koro wambe warito kaka jofwambo mondo wane ni ibro ketgi gi e tim koso bro bedo nade. To magi duto wang'e ni timore ma kaluwore ni nyaka sani bende nitiere wechego mago mag sirikal, mano manywanda kata moriwo ji duto, mano miluongo ni broad based government. Bende en achiel kuom gigo mane oloso odiochieng' manyoro. Ka bende odiochieng' manyoro aneno ka gazedni mar Daily Nation ondike kae, wach mondik kae kod jandiko mano Justus Ochieng. Nyaka sani koro wacho ni weche mago mag sirikal manywanda, mano moriwo ji duto kamoro achiel. Jatend piny William Ruto nowacho ni obro dhi mbele kod manyo joma moko mar mondo mi joma moko ma giwacho ni kata bedo ni gintiere kod pogruok e weche mag siasa kata pogruok e gigo mag giwacho kata wacho kanyo ni regardless of their ideological persuasion, nyaka koro bio manygi mar mondo mi osum paro mariek kowuok kuomgi mondo gine kaka piny Kenya nyalo dhi mbele e yo makare. Wach makamano bende ni waneno ka jalupne mano Kithure Kindiki kachiel kod governor e county ma Nairobi kai Johnson Sakaja. En bende odiochieng' manyoro ne gipuoyo ahinya jatend piny William Ruto kuoma ne kelo Raila Odinga e telo mare kachiel kod limbe mayande otimone olimo godo mane en jatend piny Uhuru Kenyatta mano Ishaweri mayudore Gatundu South e county ma Kiambu. Magi mana nyiso okenge ma jatend piny William Ruto temo goyo mar mondo mi okela ne jo Kenya duto kanyakla gine kaka Kenya bro bedo ka sudo mbele. Penje ni kotudore kod jogo mosebedo ka seye jo Kenya orit nyaka karang'o eka koro ne ka jatend piny chopo singo mopogore opogore mosebedo ka ochwalo ne jo Kenya. Ok dwa wach ni ing'eni ok wanyalo miyo jatend piny timeline. Koro en be bro chuno ni nikech ing'eni magi ma en owacho en owuon ni gisekadho stage mar chiwo singo, sani koro gine okang' mar
keto singogo eko e tim. Koro wanto ok dewa miye timeline en makoro nyaka oneni oganda jo Kenya osebedo ka chiwo pachgi katenore gi gigo mosebedo ka timore pacho kaendi, kendo gisebedo ka gichiwo pachgi ka giwacho ni ok wane kitayo chenro makare e piny kaendi. Koro bro chuno mana jatend piny mondo mi en bende okas chenro go eko. Ka dobedi ni en okumba manyien mar thieth nigi ng'ikruok, one ni oketo kenge makare mar neno ni ng'ikruok go eko otim lokruok mondo chenro mar thieth odhi makare. Ka en weche mag somo kata chenro manyien mar somo mani imiyo omenda mani imiyo jopuonjre, mamiyo jopuonjre sire yore gi mag somo, oneni mondo gigo eko otim makare. Kata kamano e wach mar broad based government dindi, aparo ni ma en duoko mar jatend piny kaluwore ni nyocha ne waneno kolimo mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta e boma ma e dalane kacha chande. To thoth oganda jo Kenya ne wuoro ni to ka kinde mane William Ruto pok nokawo telo kaka ker mar piny kaendi, nitiere kaka ne gin gi ywaruok moro matin kinde nigi Uhuru Kenyatta kane pok obedo jatend piny. Koro ji wuora ni to ere kaka sani koro odok manyo mane en jatend piny machon. Bende sani waneno kotiyo gi osiro Raila Odinga nikech olap dhoge ndong ne kom mar AUC. Koro wan wuora en ang'o madhi mbele? Ok de wang'e ni gidiscuss ang'o, gitwak nang'o, nikech gin kuchocho gi Roma Ken. Koro ok de wang'e ni gitwak nang'o. Kata kamano wacho ni chenro mar broad based government niendi biro konyo tero piny Kenya mbele. Koro wambe warito neno ni be obro nyago lemo kosoyo. Aneno ka gazeti mar Daily Nation bende opoge kanyo makare nikech nitiere bathe kanyo mar broad based government ma japiny nyalo gombo ng'e ni ewi weche mag broad based government ono wache nang'o. To ewi weche mag keto mbui kata digital transformation bende odiochieng' manyoro jatend piny no lose e yo makare. Ka bende koro wacho ni weche go mago mag keto mbui e kuonde mopogore opogore no chiwo ranyisi mane weche mag ajira digital kaachiel kod jitume digital makoro gin moko kuom wanyalo wacho ni gin moko kuom chenro makoro geto neno ni jo Kenya madero 20,000,000 oyudo lony makare, mano lony mar tiyo kod mbui ma bende wacho ni biro bedo ka ting'o malo weche mag nyuolo tije pacho kae. Kopogore kod mano, magi ang'e ni odiochieng' manyoro mane en thuolo mane jatend piny William Ruto yudo mar loso kod jopiny mar mondo mi oyang ne jopiny ni nyaka koro wasechopo higni 61 kowuok e loch jowagunda, to higni 2 mosebede telo kaka jatend piny osebedo kotimo ne jo Kenya ang'o. Bende no loso kanyo kotudore kod udi manengo gi oyweyo makoro wacho ni osendiko jo Kenya maderom 200,000 moseyudo tije bwo chenro mar gero udi manengo gi oyweyo. No loso bende kotudore kod special economic zones and export processing zones manyaka sani koro wacho ni ting'o malo chenro mag keto mwandu e pacho kae. Ma bende no wacho ni e thuolo mar higni 2 mosebede telo nitiere moko kuom kembe makoro osendike kata osebedo licensed e bwo zones makamago ma bende osenyuolo tije mathoth ahinya e pacho kae. Mago duto nyakwara Mogejwang inyalo somo it gazeti mar 2 kaachiel kod mar 3. To ifie it gazeti mar 3 mano mar gazeti mar Daily Nation bende adwa ni wadhi kanyo kaluwore ni e kinde nyasi mar 61 mar Mashujaa odiochieng' manyoro mano kar jolweny mano mar Wajir Airbase odiochieng' manyoro ne giyudo rangi margi makoro nyalo miyo koro gin bende koro gitayo kata gichunga kar kendgi gin kaka jolweny ahinya to mago marito piny Kenya kata chiwo arita makare mar piny Kenya e kor lwasi kacha. Odiochieng' manyoro ne waneno e kinde nyasi makamano ne nitiere nwaneno kido mag kaka ne gipangore, kido kaka ne gitayo chenro magi matinde ni gin kaka Wajir Airbase bende ne gimor ahinya kotudore koda kaka koro ne giyudo rangi mage nikech kwa wang'iyo odiochieng' manyoro ka wang'iyo jolweny makamago ne nitiere jolweny mago mag army ma ne orwako lewni ma rakwar, nitiere mago jolweny mago mag navy norwako lewni ma blue kaachiel kod jolweny mago mag jolweny mag nitiere mago manorwako lewni mar rakwar, nitiere mago manorwako blue kaito nitiere mago manorwako lewni marochere makoro nyiso kit kaka gitiyoga kendo kaka gisebedo ka gikonyo e rito piny Kenya mar mondo mi jo maundu ahinya to mago mag Al-Shabab kik monja pacho kae. Nen gino makare ahinya kendo nen nyasi monyalo wacho ni nen mano mar nyadhi. Ne wamor ahinya nikech ing'eni gigi
kaka nyasi kaka mag jamhuri mashujaa wasiko ka waneno ka itimo gigi, lakini nyoro bet kano ber ahinya kata showcase mar ndeke mane waneno e yamo kacha chande apro nen gima ber kendo uniforms mane girwako, joma norwako blue, joma orwako green, joma orwako rachar, mano white, ne ginyiso bende ne gin ranyisi mar bandera mar piny Kenya. To ahinya aparo ni Wajir Airbase osebede opara manyime mar neno ni girito piny Kenya e tong' mar piny Kenya kotenore gi jomaundu mago mag Al-Shabaab. Koro aparo ni nyoro nyasi no endo kata gino wuon ang'eyo ni ne gimor ka gitimo ranyisi kendo ginyisowa ni koro wan kaka Airbase mar Wajir osemiwa thuolo mar chung' Kiwan kendo tayo chenro mekwa Kiwan. Koro aparo ni en gima ber ahinya ne jolweny mag Wajir Airbase. Ka bende nyaka sani koro iwacho ni koro gibiro bedo ka giyudo budget magi kachiel kod timo kata ng'iyo kaka gitayo tijgi giwegi e kinde makoro nosemigi rangi margi giwuon. Ke bende iwacho ni puoch kachiel kod pa kata hona mano mar ting'o presidential colors mago mag Wajir Airbase mano timore kanyo Uhuru Gardens dhine mano Lieutenant Francis Opondo kachiel kod Lieutenant Abdinor Wako mabende noting'o mano regimental colors mago mag Wajir Airbase. Nen nyasi maratipo ahinya. Adwani wadhi it gazet mano mar 4 kachiel kod mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation. Kata kamano wachako kod it gazet mar 4 mano mar gazeti mar Daily Nation. Political discontent, economic struggles shape Jamhuri Day. Gigo mano timore e counties mopogore odiochieng' manyoro e kinde mane ihengo nyasi mag Jamhuri Day e kor gwenge. Nyaka sani koro iwacho ni nyasi makamago e counties mopogore. Ndike kae ni nyasi e counties mopogore jo Kenya matin kaachiel kod jotelo matin emano chopo e kinde nyasi makamago e kuonde mano bagi mopogore. Wang'eni county commissioners ema koro notelo ne somo nyasi mano somo ote mar jatend piny William Ruto. Ochiwo ranyisi, gazeti mar Daily Nation ochiwo ranyisi mag counties mopogore. Ahinya to mago mayudore masawa mar piny Kenya. Iwacho ni e masawa mar piny Kenya kuma wang'eni masawa mar piny Kenya en wanyalo wacho ni en kuma jalup jatend piny mano thich e apisi Rigathi Gachagua wuoke to thothgi nokochopo e nyasi makamano. Ochiw ranyisi kae e county Manyeri, miwacho kae ni e county Manyeri e Karabago Romo mano mar Dedan Kimathi ground. Jopiny matin kende emano chopo kacha. Kata kamano nyithindo emano chopo, to nyithindo no chopo kaluwore kod soda kaachiel kod makati mane ipogogi. Kata kamano joma thoth nokochopo kaluwore kod nyalo bedo ni pod gintiere kod lit magintiere godo e wi kaka nothich oko e apisi mano Rigathi Gachagua. Dibedi ni pod gintiere kod lit kaluwore gi kaka ne othich oko mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kata kamano ok dawach mana ni en mano kende nikech ineno ka gazet mar Daily Nation wacho kacha ni political discontent, economic struggles. Koro economic struggles gigi mago kaka economy mar piny, chal mar ochumi mar piny Kenya osechalo. Koro mane ma debedi bende ni nyalo medore wiye kacha chande, debedi ni emano omiyo thoth oganda jo Kenya ok owuok oko. Nikech ne waneno bende county mar Taita Taveta kacha chande oganda no kochopo kombe ne ni mana nono. Ne gin mana oganda minyalo kwan 1 2 3 emano chopo mondo miyone. Tineno ka Nyeri kai wacho ni nyithinde mano yuoro nyasi to gi yuoro mana ni nikech nitiere ang'owa soda gi makati en mkech. Mane achiel kuom economic struggles ma gazeti ni endi temo leronwa. Kech emotero nyithindo kache chane gi wacho ni dala onge gima wanyalo chamo to ka nitiere soda gi makati ma wanyalo chamo donge wachopwa madhi. Ing'eni kinde machon wan kane watindo nyasi aina gi kika winjo ni nitiere kamoro wan wadhi mondo wane ni nyasi itayo nang'o, jolweny man kache chande orwakore nang'o, ndeke mantiere kache chande showcase margi chalo nade. Koro yes, masawa ma Kenya nyalo bedo ni achiel kuom reasons en kaka nothich oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua to komede wiye en kaka koro ochumi mar piny Kenya osechalo nikech sani endi adier ochumi ni malo. Nengo mar ochumi ni malo, bech gik moko ni malo, kata obedo ni nyoro jatend piny nowacho ni nengo mar gik moko osechako lor. Koro juma ni warito mana mondo wafuatilia mondo wang'e ni to be en adier ni nengo mar gigieki
olor. To bende aneno kochiw ka gazedni mar Daily Nation bende ochiwo counties, ranyisi mag counties mopogore opogore kama jopiny nokoso chopo e nyasi mar Jamhuri manobaga e alap mopogore opogore. Gichiwo ranyisi kendo county ma Turkana kama jopiny nokoso chopo, mano Moi Gardens mayudore Lodwar Town, kama governor mano Jeremiah Lomol Rukai kaachiel kod county commissioner Julius Kavita ne ochopo mar mondo mi gi chwalane ote mano mar Jamhuri. Jopiny moko ne dhi mana nyime kod chenro gi mapile ka pile mar mondo mi gine ane kaka ginyalo ting'o malo ngimagi. Bendi wacho kae ni ka moko manochopo kacha nochopo mar mondo mi ging'i ane kit wende kaachiel kod miel mane imielo kacha. Kata kamano adiera kaluwore kod pek mar ngima ema nyalo bedo jopiny nomiyo jopiny moko koro kochopo kacha giwacho ni we ane kaka nyalo timo gini manyalo miyo abero ngimana kar mar mondo mi adhi kae. To kar political discontent kanyo ne wanene county ma Migori odiochieng' manyoro efi bende koko moro matin ne obedo e kinde nyasi mar Jamhuri ka nitiere josiasa moko ariyo, johera mag josiasa ariyo mane koro temo ywaruok matin. Kata kamano wageno ni mago duto ibo bed ka iloso e kinde mabiro mbele. Jopiny omed mana redo okanda. It gazet mar 5 bathe kanyo bende aneno ka nitiere ote mane jatend piny William Ruto bedo godo ne jothum e pacho kae ka koro nong'iso mano copyright board mar mondo mi koro ne ane kaka nyalo neno ni jothum kata jogo manitiere sekta mar were pacho kae oyudo yuto magiewo makado. Ndikenye ni Ruto orders Kekobo to have real-time system for royalty collections. Nikech wacho ni jothum mathoth no wacho ni nitiere jothum mathoth menyalo yudo ni higa mia mane 10,000 kende. To jogo magin jo copyright gin to gidhi dala dwe ka dwe gi milionde. Mane momiyo koro wacho ni chenro mar choko kaber to nego be ni timo e yor e-citizen mowacho ni e kinde mathoth osebedo ka konyo matek ahinya mar dino rode mag mibadhi. Apani ne mane timonwa sigana makama nyoro efi. Sigana ni ane mana timo nyoro kendo aparo ni en gima ber nikech iyudo ni e kinde mosekalo jothum ma pacho kaendi osebedo ka ywak ahinya ni nitiere kaka mibadhi osekwako sekta noendo mar thum, ok giyudo omenda mowinjore onego bed ni ichwalo gi makare. Seche moko ichwale modeko, seche moko ichwale nus, seche moko be ok iyude kabisa. Koro aparo ni nyoro e kinde mane jatend piny loso no wacho ni ochiwo directive, ochiwo chik ne Kenya Copyright Board mondo mi oket okenge mag neno ni koro jothum ibiro chul kokale e yor lony manyasani mano mar e-citizen. Kowacho ni e-citizen osekonyo e dino rode mag mibadhi kendo osekonyo chwalo piny Kenya mbele. Kendo aparo ni mano en gima ber nikech koro obro keto e lai chenro mag sirikal kendo obro keto e lai kaka itayo chenro e sekta niendi mar thum. E-citizen obro chiwo ranyisi ni kani chulo jathum makamae omenda niendi be omenda ni nochopo ne nikech nyaka iyud ga receipt e kinde ma itiyo gi e-citizen. Koro aparo ni en gima kare kendo nyoro ni neno ka jothum no wuok oko ma gichiwore kendo aparo ni kaka jafo mar Walter Nyambaga nowacho citizens magin millennials emane o enjoy ahinya nyasi pajoro nikech oyudo jothum moko machon mago jothum wan gini ne wawinjo gi kawachon jua kawan joma chon jua kali gini mosebedo bende e sekta mar thumni kuom thuolo malach tiyudo ni kirango chien kata king'iyo ranyisi nitiere jothum ma wang'eyo chakre kane watin to nyaka sani okine katika gisegoyo kang' mora mora e ngimagi chala kaka ne gin chon chande. Koro aparo ni chik mane jatend piny ochiwo niendi biro konyo ahinya jothum nikech onge kaka an kaka jathum atiyo matek agol thum ma producer tina ma chul producer kendo bang'e ibro miya mana 10,000. Ng'ama miya 10,000 ni to dhi dala gi milion 1 e giko dwe. Ok en ranyisi makare. Koro aparo ni ma chik maber ahinya kendo biro konyo ahinya jothum kendo biro neno ka sekta mar thum bet kogo kang' kirango gi pinje mamoko. Adoni waket tenge weche manotimore odiochieng' manyoro e kinde nyasi mar 61 mar Jamhuri. Wadhi ne it gazet mar 6 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro nomol achiel kachiel nyaka e pinyno mar Ethiopia, e boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia ne ikruok mar dayo dhoggi kata debate mibo bed ka itimo odiochieng' ma kawuono. Raila Odinga e kinde manochopo
e pinyno mar Ethiopia odiochieng' manyoro norwake kanyo kod Kenya's Deputy Head of Mission e pinyno mar Ethiopia mano Petronila Were. Wang'eni nitiere ji mamoko ariyo mano mawuok e pinyno mar Djibouti kaachiel kod Madagascar ma bende bobed ka idayo dhog odiochieng' ma kawuono. Kwanyalo mana yudo it gazet mano mar auchiel mar gazedni mar Daily Nation. Gindike ka ni Raila in Addis for AUC debate. Nyaka sani koro bende giketo kanyo moko kuom jogo ma bende olap dhogi ndonga ne komno giketo kanyo. Wantiere kanyo kod Muhammad Ali Yusuf mano mar Djibouti kaachiel kod Randria Mandrato mano mar Madagascar ma bende olap dhogi ndonga ne bedo jokoma kata jakoma mar AUC. Nyaka sani wacho kae ni Raila nitiere kod mise aboro makoro oneno ni biro bedo kaloko kata kelo lokruok e pinje duto mag Afrika. Wang'eni twak makama obedo ka wakelo ni Nyakwara Mugia Jwang' e TV marwa kae kango chopo saa 1 mamidhiambo. Twak makamae dhi bedo maiye tek nikech ineno ji ariyo mamoko gi Richard Randria Mandrato mar piny Madagascar kod Yusuf mar piny Djibouti. Gite gisetiyo kaka jogo matayo, gisetiyo migao mar Foreign Affairs rango weche mag pinje maoko. Kendo Randria Mandrato bende osetiyo kaka jatend migao mar weche mag ochumi e piny Madagascar kocha chane. Koro gin kargi ji adek goeko gin jok manigi lony ahinya e kaka inyalo ta weche mag ochumi e pinjegi, kaka inyalo ta weche tudruok kind pinjegi kod pinje maoko. Koro en twak ma iye dhi bedo matek. To bende ng'eni idhi taye gi dhok auchiel mago mag pinje Afrika. Wantie kata gi French, Kizungu. Koro warito mondo wawinj ni to dhi chalo nade nikech giduto ing'iyo mise ma gichano ne pinje 55 mag pinje Afrika oting'o kata chane ohala, chal mar ochumi kod kaka inyalo solo omenda mondo pinje Afrika otwag ogo okang'. Ne waneno kata chane jatend ogai mar ODM Raila Amolo Odinga motelo ne maendi kane nitiere piny Ethiopia. Raila noloso ahinya e weche mag ochumi kowacho ni odwa keto okenge mag neno ni pinje mag Afrika ochumi margi obede rang'iny mamalo kipimo kata gi pinje mamoko. Kendo nowacho ahinya ni mokwongo obro neno ni apeini matudo pinje mag Afrika wantiere kaka gi Trans Africa Highway olos makare mondo mi chenro mag ochumi obed mayot. Kiwuok e piny Kenya idhi wawach ni Tanzania kata idhi e pinje mantiere the southern part of Africa gintiere makare. Bende wantiere gi communities machalo kaka ECOWAS, riwruoge goeko riwruok mar West African States, wantiere gi mag South African States kata wantiere gi SADC. Koro warito mondo wawinje ni twagni endi bende obro bedo convincing be an kaka japiny Kenya bang' Raila chiwo mise mage kendo lerogi be en gimoro ma anyalo relate to kata be en gimoro ma en convincing to one kaka jatend kaka oganda ma piny Kenya mondo mi ogai mar ODM sir mara. Koro warito en twak ma iye dhi bedo matek to mana wang' jowi kaendi kochopo saa 1 mamidhiambo ang' ne jowinjo marwa yod gi Ramogi TV kaendi mondo wawinj ni to chalo nade. Wakoyo ne mana Raila Odinga hawi maber e kinde makoro entiere ng'wech mar laro koma mar bedo kata mar laro lemo mar bedo jakoma mar riwruok pinje mag Afrika. Efito mane matera e machinglo moro pach jagoro e it gazet mar 14 e gazedni mar Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 14 mano mar gazedni mar Daily Nation anno ka giketo machinglo magiketo kanyo odiochieng' ma kawuono otudore kod weche mabobedo katimore Addis Ababa. Ano ni japiny pendo nene ane mar mondo mi koro wang'i ane jagoro to keto pache kanyo. Koro ng'ama neno picha makamano kata machinglo makamano ento nyalo interpret e yo machalo nade. It gazet mar 14 kanyo kwanyalo mana yude achiel kachiel mar mondo mi japiny bende onene. Kang'iye Efi waneno ka nitiere jal moro ochalo ka osemiye microphone mar mondo mi olosi to ng'ama mi microphone wanyalo pongo gi wiwa ni picha ne sura no en mar ng'a. To nitiere jal moro ma okulore piny to sieme to nitiere weche mowacho kanyo Efi. Awacho ni for East Africa, not TV Mortialala during the AUC debate. After jalo man mbele kae ni to maomi microphone ni to wang'eyo ni en ng'a. To joma ni chien konegi be wanyalo jaso ni gin ng'awa gini. Ng'ama sieme ni ema dibed ka changanya matin lakini machinglo ni to ena kare
Nkechini se no tibi mo tiela la wang'eyo ni tibi kata tiela la en ang'o. Wase winje e kinde mokalo. Koro wang'e ni en ang'o. To ng'ano ni ani akare konyise kamano. Koro wabi warito rito mondo wawinje ni bing'eni ananeno ka ng'ama chalo ng'a okulore to siemo ng'ama loso malono an sura no chalo na kamar jatend piny to koro sieme ni ing'eni e Yusika onge tibim gi tiela la mawinjo ga campaigns kate pacho kae koro seche moko gide ni koro bed motang' ne ni weche miwacho kacha gin weche manyalo mulo jotelo mago mag pinje mag Afrika mar mondo mi olut ni ombulu nikech chien kacha sande wanyalo neno Salva Kiir waneno kanyo Samia Suluhu gini koro paro ni warito mondo wawinjane kang'o wach TV kwa satiela ai nyakoro mugeja ngin bende machinglo makamani inyalo pongo gi wi ni in korka kori interpret yo machalo nade seche moko pach jagoro opogore koda pach janeno adwa nwatie gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation kama koro mano controller of budget e pacho kae ema koro iseyo kuom koso chwalo omenda ne counties e wang' sao ndike kae ni budget controller blamed for delays in county funds. Nyaka sani koro iwacho kae ni senators gin bende koro giriwore lwedo kod governors mar mondo mi koro ewi weche go mago mag kaso chenro mag omenda ma ichwalo ne counties kata kamano anoko ket picha kanyo mano mar controller of budget mano Margaret Nyakango makoro ene makinde mathoth osebedo kogolo kata reports mopogore opogore kotudore kod kaka counties osebedo katiyo kod omenda kata kamano seyo koro ni e wiye ni ene makoro mono counties yudo pesa e wang' sa motelo ne sigana ni jaga budget aparo ni en juma mokalo nitiere report manochiwo kowacho ni nitiere counties moko 10 ma spend 0 shillings on development to gino bet kanokelo yuarruok matin kind jaga budget kod riwruog governors mano Council of Governors ne wacho ni tend migao mar omenda nodeko cholo negi omenda monego bedni gitiyo godo e tayo chenro gi mag dongruok pacho kaendi bang'e negi wacho bende ni jaga budget bende nitiere kaka otudore gi chenro mar chwalo omenda noendo koro aparo ni tend migao emochung' ne chwalo negi omenda but okane ka seyo jaga budget ni kare lakini mano pachgi kigin wan ok dewa wachi nikech gine maging'eyo kaka chenro goeko itayo kata kamano duol makedo gi mibadhi pacho kaendi EACC bende noduogo dok ne jaga budget kagiwacho ni en kare e report mare manochiwo to kata kamano kane governors giwacho ni nokochwal negi omenda e kinde makare donge ma en gima nonego bedni giloso gi tend migao mar omenda wantiere gi jatend migao kacha chande mondo gilalre giwach ni pesa gieki omenda gieki odeko choponwa to nitiere chenro mag dongruok ma waseketo ma onego bedni jopiny neno ka wasechako timo gi kata keto gi e tim koro paro ni ma en gima nonego bedni gilalre mana gi tend migao nikech tij jaga budget en chiwo report ni omenda mane ichwalo ne counties gi oti kod gi nango be nitiere dongruok moro amora mosetim nikech ne waneno adier kata obedo ni omenda gi ne odeko ere kaka Anne Waiguru en achiel kuom governors mano wacho ni nosechwalo chenro mage mag dongruok koro ka dibed ni nochwal negi omenda modeko ere kaka governors mamoko to no otimo chenro gi mag dongruok jaga budget Nancy Nyakango bende nowacho ni nitiere omenda mar July kod August nochwal negi to counties mano spend 0 on development gieki gin counties mane onge kod budget koro ineno ka nitiere pogruok e gima jaga budget wacho gi gino ma governors wacho gi senators ma bende koro siro governors meki ka giwacho ni jaga budget emane ochwalo odeko e chwalo omenda makamago kata an kipacha en ni omenda onego bedni cholo gi tend migao mar omenda pacho kaendi kendo governors onego bedni lalore kod jatend migao mar omenda mondo migine ni chalo nade kati nyalo tim nango. Aya matut nyakora muge jwang nyalo somo it gazet mugi kamano mar gazet ni ma Daily Nation. If yadwa ni wangia ne gazet mar The Standard ngeni yonge kode kata kamano anta se yude kai. Gazet mar The Standard watch maneno ka gimi opek. Gingi opek kai ni lies versus fact. Ruto's fresh war on critics.
Gindike ka ni lies versus fact. Taneno ka Daily Nation to nondike ni I will prove my critics wrong. Gina weche machal mak mana ni koro gitemo gwenyo weche matin. Mar mondo mi seche moko janeno ka kata japiny kanga o ng'aw ng'ute ng'iyo gazet mondo yanga ne ni gazet mane monyalo nyiewo. To koro neno ni mane mamore kata kamano gin mana weche machal mak mana ni gigwenyo weche matin. To bende naneno ka weche mag Raila debate mi bobed ka itimo odiochieng' ma kawuono bende gimenyo kanyo odiochieng' ma kawuono. Wachni mogik efika watieko. Da wach mana ni kaka gazet ma The Standard wacho lies versus fact. Adiera versus Miriam. Daily Nation kachabo wacho ni I will prove my critics wrong. Ruto kane loso nyoro no wacho ni ntiere ka osebedi kichiwo sigana mag miriambo to ihangone. To wacho ni sani gisekadho okang' mar chiwo singo gichope okang' mar keto singo go e tim. Wan kaka jofwambo warito mana neno ni chenro gieki bibro kete tim. Wan be wanyisa jopiny adier ni mae kaka nowachi, mae kako timore. To walo golo weto. Erokamano ahinya Ifinya Kidi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi walid ne Nyakwara Mugia Jwang gazet. Gazet momori Nyakwara Mugia Jwang e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isoma e yo makare. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Teka video na post pale NGC. Kocho pongeso kangeso, sangwen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Okwanyal rito mondo wadhi kodi wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo.
chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana Ramogi TV. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Jong dakika en 24 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak maro mokwongo e chenro mar opinyo okinyi makawuono kama odwa twak otudore kod chala mar Kenya mano otudore kod weche mane jatend piny William Ruto wacho nyoro e kinde nyasi mar 61 mar Jamhuri kama no lose e weche mopogore opogore ahinya to weche matimore pacho kae weche mamulongi ma jo Kenya ina kachiela kod an twak makama Nyakwa Ramogi Jong okabibedo godo kenda antiere kae kod wela riyo mano Kennedy Ondiek janon weche mag siasa kachiel kod Elisha Aboka bende janon siasa. Achako di Elisha Aboka yaure ichio na dokinyi makawuono. Achio maber ndagone Nyasaye erokamano kuom chopo ka odiochieng' makawuono en odiochienga mokwongo donjo Royal Media. Erokamano machiegni okinyi Nyasaye medrito. Erokamano machiegni to Kennedy Ondiek yaure ichio nade. Yaure nyanyois. Moso nyikwa Ramogi no yaure uru kendo ageno ni uchio maber kendo ne uwinjo maber e nyasi no ma Jamhuri manyoro. Nya ina morago erokamano ne ker kuom sedho jawer majturwa majoluor ahinya Prince Indah gi award mar OGW iluongo ni Order of Golden Warrior. Kendo adwa kawo thuolo be mondo akwaha maber ne Migosi Raila Odinga
thuolo modhi e debate ma kawuono marairi mar kaka Afrika dhi bedo, magi dhi nyiso piem margi gi jalo magi piem godo ma Djibouti. Kawa kamano, erokamano. Machiegni to okinyi ma kawuono. Nyakwar Mugeja mana kiseneno magi welo mantiere godo. In bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote magi kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook bende biro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono adwa nachako Delisha Boke kinde mane jatend piny William Ruto loso odiochieng' manyoro nonyiso jomosiko ka kwedo sirikal mare mondo tim kamano kod adiera. Ka bende nowacho ni nitiere jomasiko kwedo sirikal mare, ka bende wacho ni gin jomafuong'o miriambo kotudore kod chenro mage. To bende e gazeti okinyi ma kawuono aneno kondike kanyo ni lies versus facts. Koro ng'ama wacho adiera to ng'ama oriambo. Gin jogo makwedo jatend piny ema riambo kose jatend piny ema riambo, to ng'ama wacho adiera? Jatend piny ema wacho adiera kose jogo makwede ema wacho adiera? Elisha. Joyce, erokamano. Adwa kwayo kama. Ing'eni wantiere gi miluongo ni freedom of expression. Kendo mano gima nogorruok ne momiyo nokele kendo gino nonego ji mang'eny. Omiyo adwa wacho ni ker owejo Kenya be owach gima giparo e pachgi. Ing'eni ng'ama tiyo onego be notiyo to ling to ng'iyo gima jopiny wacho to kiwach mang'eny. In gima ji wacho no emidhi ti rectify ti wacho ni aka to nyocha wacho kama kata timo kama. Lakini wane msimu mar siasa mano be nyaka iyie. Koro nitiere jomosewuok oseloso aput gimoro. Gidwa ni gimoro amora ma ker otimo kata obed norach, gin gidwa kata ober, gidwa mana ni gikwedi. Koro kwedo gik ma ker timo ananyalo wacho ni ober kata orach kama. Oko nego beno kwedo gimoro amora. Wang'eyo maber ni jo Kenya kale matek nikech taxes ni malo. Adwa na nyis president kawan kani onego beno wa reduce gimiluongo ni tax laws ma iloso pile ka pile makinyo kelma. Onego walos gi achiel to kwa achiel no waseloso to mane mowacho ni mawe wadhigo nikech ing'eni nyo sign kendo laws moko mag taxes. Aparo ni ung'eyo mano. Koro magi kadhi to sani hinyo jopiny. Uchumi tek makata sani kiwuotho oko kae tibro yudo ka Christmas ok en Christmas mane wachamo chapat kada maparo. Lakini adwa kono joma kwedo be ker ni gibeda ne joma objectives. Giwach facts, giwe keto miriambo. To ker bendo wuogo oko gi joge te mondo gitine jopiny. Mondo owe ywak ni ji criticize. To bende koro penjo en ni jogo ma osebedo ka seyo telo mare. Gisebedo ka gitimo mano kod adiera kose nyalo bedo ni koro giseya kalore ni koro ni en jatend piny onego be ni se. Elisha kapod antiere ku. Ing'eni adwa koni kawuono kawan kendo adwa nyiso ganda Luo. Ni nitiere joma ok mor ko ganda Luo ni e sirikal. Omiyo ko gando Luo donjo to koro gidwa neno kaka president rach nikech ing'eni gigi wane manyocha wakwero president kanyocha wanoko. To ka sani koro wan kod president to koro criticism odwa medre. Ing'eni nitiere jomo paro mana ni Kenya ni gin margi ma joma chielo konego beni timo bede sirikal. To sirikanda ni wachulo tax kaka jomoko. Onego beni wan bende wabede sirikal. To joma timo gini gitime nikech koro ing'eni kata kawuono Joyce akoni ni kadipono ganda Luo wuok e sirikal. To bibro neno ka koro jomoko ka kendo kao backseat. Nyiso niya nitiere jomoseketo kamoro mong'eyo ni sirikal gin mana margi ma jo oganda machielo konego beni timo bede sirikandno. Ta adwa kwayo kama ni jakom Raila Amolo Odinga osekwayowa monyisowa nosemiyo President Ruto experts makoro konyo sirikande ni. An gadier gi experts manye wamiyo jo Jubilee ne dhi keto economy dhi bedo maber kendo akoni ka an kodi kaka wuon authoritatively ni a new financial year idhi neno ka taxes dhi bedo reduced. Omiyo adwa kono critics mag president ni giling'ane mondo ging'iyane ni to gimiye thuolo moro matin warita ne ni to
finance bill mabiro dwa chalo nango. Koro thuolo kanyo matin wanyalo onego bed criticize. thuolo matin maromo nade kaluwore ni en higni 2 koro jakenya ma kawaida osebedo ka ywak kata obedo ni odiochieng' manyoro jatend piny nowacho ni pek mar ngima odok piny kata inflation odok piny to king'iyo japiny en to pok oyudo kata pesa ofuku mare payslip mar japiny mano michulo sara dwe ka dwe pod oneno maka payslip pesa modok godo dala medo mana dok piny dwe ka dwe. Ing'eni emomiyo awacho ni chien kacha kanye pokwa miyo ker experts wa mondo bede serikal nyi neno ka piny tek ma gik moko nye dhine jo Jubilee marach ma osiepna ne ka obro koni ni gik moko nye dhine gi marach but nikech koro wan gi experts sani ineno ka kata mana fuel for the executive 2 months wa retain kama wantiere nyiso ni wang'iyo mechanism ni to wadwa kiete mondo bed maber machal nade mondo at least ing'eni ka fuel odok chien to ngima bro dok chien nikech production depends on fuel ka diponi fuel cha waduoko beche chien tibro yudo ka kata mogo kidhi nyiewo tidhi yudo ka beche ni piny to sama idhi nyiewo mogo ka beche ni piny ting'eni payslip ni beti yudo ka gonyore nikech kidong kata mana galof mora par to mogo kawuono iuso ni kata siling 50 donge ne ka koro inyalo nyiewo mogo go mang'eny nyiso niya adieri man kende ni Kenya Kwanza administration to tich nyota to nikech koro sane nitiere experts mane wa donate negi mabe ang'eyo ni wadhi donate negi mang'eny ting'eni mano mana kionjo mano wamiyo gi mana matin manyiso ni kwa miyo gi mang'eny to wadhi loso negi sirikandgi ni be momi neno kaka wuono ginyalo brag kata ka nyineno president ka wuoyo kineno kata kisomo body language ne tibo yudo ka body language president nyen gi authority moro kanyo ko wacho wechege nyiso no ng'eyo ni mbele ka kech kisomo kanyo to wacho ni odwa prove his critics wrong nyiso niya ong'eyo ni advices mwamiye gi kaka wanyise kaka onego wayudo wagol tax kuom jo Kenya opogore kaka nyocha imiye mokwongo koro momiyo wamiye ne thuolo moro matin kata mana nyaka next year kwasesomo finance bill to ang'eyo ni to kanye gi kanye mogo tax kanye gi kanye mowe kanye makoro nyalo wacho ne critics ni kanyo koro nyalo miyo wakata wan experts manye wadonje serikande miwane uru thuolo mondo wambe wamiu nia mae kakwa biro kaka wadwa tiyo ne Kenya. Wakila ne ondieke twako kinyi makawuono jomage ma jatend piny nyalo bedo ni nosiemo odiochieng' manyoro ko wacho ni mago gin jogo mahangone ni ka gi kwedo telo mare to gitim mano gadiera gin jomage mosebedo ka hango kata riambo ne jatend piny kotudore kod gigo mopogore opogore mosebedo kotime pacho kae ondiek. Erokamano Joyce mokwongo wadwa wacho ni nyoro nyaka wayie ni jatend piny nyo wuoyo gi teko kendo gi rieko kendo kani neno the president kani wuoyo to inya neno ng'at ma understand ng'at mong'eyo gimotimo mokwongo ok en president masomo andika en president magigege en ge pache kendo ng'egi kendo ok apar ka ng'ato nyalo critique kata na speech mare kaluwore gi content mano chiwo to the people. Number 2 wadwa ni ochako gi wach katiba ni katibo yie gimiluongo ni freedom of expression mage makosa ma jo samoro timo tieni warodha wache wach katiba samoro part mar katiba miwuoyo samoro okisomo kata line no itieko because article 33 mwinjo wacho ne momiyo president samoro ka wacho no bro ni ji moko wuoya it's because article 33 mar katiba miwinjo rifano kisomo part A ma oyiene ji wuoyo no en wach mokwongo oyieni ni right to seek gimokwongo that line ni en in gi ratiro mar dwaro information kisedwaro information to kendo ratiro noero oyieni mar yudo information then kiseyudo information kendo ratiro ne moyieni wacho iluongo ni imparting information mora midwaro chiwo tiendo mi thuolo mano article 33 sub article 1 to kidhi sub article 2 mar pakatiba achiel magiwuoyo chako kwero niya ni freedom ni okoyieni mondo iwach gik moko manyalo kelo koko mabalabal manyalo chacho pachji kata manyalo chwanyo ji kata manyiso miriambo kata manyalo ketho ratiro mar wadu moro e yor wuoyo rodho wach koro mae kama dhiye jowa mapingo sirikal mokwongo gidwa kawo right for expression no to gitiyo kode ahadha ma ok ging'e ni information ma gichiwo is it correct information or not gimomiyo president ne chiwo paro machal kamacha ni antie jomoko ma king'iyo the performance record ma president William Ruto jomoko nitiere ma gi either gidhi gidwaro right information to ok gichiw that right information because king'iyo kata na performance level ma the president
kaning'iyo the track performance, king'iyo agriculture, within the 2 years, despite turbulence ma Kenya osebedo godo e yore mag ng'anyo, kaachiel gi chandruok mopogore opogore, tibiro yudo ni fertilizer nyocha gima ne president okwongo timo, and it is there ni fertilizer oa from 7,500 to siling 7,000 to 2,500, and pok ochange the price pod en kanyo. Ng'ata mapuro joma nopuro ponte noyudo fertilizer. Mano nyiso nang'o? Production marwa mar chiemo malure gi beche mag nyanya, kitungu, gimoro amora, koro nyaka dhi malo ni wira wan gi subsidy mamiyo thuolo mondo wan gi input makoro jopur nitiere go, gigo eko ma gitiyogo. Mar ariyo, king'iyo kara weche mag affordable housing, county sani makoro madhi 27 sani already affordable housing projects dhi mbele. Makara Homa Bay magwa igero 210 units, moko 1 bedroom, moko 2 bedroom, moko bed sitters, and almost complete. King'iyo Homa Bay, even so many things, kara king'iyo Kisumu and everywhere, Kenya mangima ok dibedi gi sirikal ma ji temora ahinya. At the same time, nitie miscommunication, makara wadwa pod okia ni ma en sirikal ma Kenya kwanza, ok en ma Jubilee. Jubilee ne en mar Uhuru Kenyatta, en oseiga chon. Sani wanie new government ma en Kenya kwanza, government motelne gi William Ruto. The fact manyaka jo wang'e ni ineno kata industrial parks manyocha ichak ger ka iluongo aggregation zones to gi industrial parks migere counties, gin gigo eko madhi enable jowa mondo mi oyud thuolono mar loso pesa kata bedo gi mwandu e ofukugi. Kata bedo ni odiochieng' manyoro jatend piny adier den wacho ni pek mar ngima odok piny, mana penjo mabende apenjo Elisha. Japiny to pod ok winja ni oyudo fungruok moro. Nyalo bedo ni mane momiyo kata ne waneno ka jotend kanise nowuok oko mar kwedo jatend piny. Penjo ni jotend kanise gin bende gikwedo jatend piny maonge kod adiera kosango matimore. Kalure ni kanisa to kinde mathoth to wadwaro ga mar kata onego bed ga ni side kod jopiny ka ginno ka jopiny ywak ahinya to gikwedo maricho ma sirikal wacho. Jo kanisa bende kwedo jatend piny maonge adiera. An Kenya waka adwa wacho ni ng'ato ka ng'ato wuoyo kaluwore gi komo dwa chungi. Kata sani neno jowa mawacho ni neno kaka waziri mar energy Opiyo Wandayi nowuoyo motegno kowacho ni sama joluo dwa bedo machiegni gi sirikal, awinjo konuoye ka ni to sirikal rach. To kae manyocha bedi ka nyocha wacho chon ni Eliud Owalo jamwa, Eliud nyocha ni e government manyocha kadho, manyocha welcha Eliud jamwa, to Dr. Raymond Omolo jamwa, to Kombudo PS jamwa, Kosombadi gi Wandayi koro joluo maloyo joluo mamoko. The thing en ni nyaka understand ni politics ka sama gimoro decide ni rachni aracha makata onge gima rachie sirikandno. Sani endi Uhuru Kenyatta neno ka oseyiedhi tiyo gi William Ruto. Is it because nikoro William Ruto? It's only because everybody wants opportunity. Nikech kata en odwano bed but President William Ruto no joge ge moko mondo yud thuolo e sirikal. And kineno kata joge Uhuru kaka wuoyo kawuono. Gimor nikech kashago koro onge koro gin the players in that. Koro momi atemo wacho ni the politics in our country ok yienewa mondo mi wawach the truth. Koro the truth en mani kakineno iwacho ni pek mar ngima dok piny. Pek mar ngima biro dok piny e yoni. An accountant and I understand gimiluongo ni economics. Economics biro wacho ni the national GDP kochorore malo in terms of gross domestic product, pesa kod resources mwayudo kaka piny kochorore malo compared to manyocha wan go last year, then what stabilize pesa wa nyiso ni koro cost miluongo ni inflation. Inflation en pek mar ngima kaluwore godo omenda ma wantiere go. Koro sama pek mar ngima kaluwore godo omenda ma wantiere go odok piny, nyiso ni wadok koro obiro affect gigi. Gima japiny obiro winjo direct, onge gima ni pesa donjo fuku japiny direct. Gima japiny biro winjo namba achiel en banking rates. Ibiro yudo rate mar ikawo godo loan e bank. Koro biro dok piny nikech inflation level osedok piny. Mar ariyo, president nosetiyo matek mwa stabilize our dollar. Ng'eni sama William Ruto donjo, dollar was 166. Dong watil kode ka. To kawuono dollar was stabilized at 128 to 132 shillings. Mano is very good for African country and for a developing country. Cutting according to IMF, cutting according to World Bank. Koro mano nyiso niya was stabilized. And the best it was setemo stabilize. Amor ko wacho niya ni bech fuel osedok piny. While ing'eni nyaka ne experts gima giwacho gibi. Ana support President William Ruto kenda support gi experts gote. To ing'eni fuel nyocha expert go yudo kosedok kanyo. Ma in fact nyocho with when expert Opiyo Wandayi on the hell no dog siling achiel kende. While no work from 170 something man entie to come entie. So what I can say yani wa appreciate uru niya one system ka system rach ni kaka sama nyocho rach jo luo ni Raila no wacho no racha
racha racha negi onge gimoro ma President William Ruto is the same. The only thing in here, because the advisory team is still the same. The advisors get not change. The only thing the ministers no will. And put bro will ministers left, right, and center. So the only thing Manyalo watch. Jakir is sure. President William Ruto ensure a better plan. And manani jawano ko me time from the beginning mondo chak implement better plan. Tango mo jatend piny sani makoro wacho ni jogo ma kwede kata jogo ma wacho ni chenro mage onge adiera kendo wacho ni ichwalo gi chunje moko maricho ni ema kwedo gimora mora to en owuon ema nodwaro opposition motegno manyalo siemo sirikal mare koktima gigo makare. Ingeni samone ingeni kane wawuok e presidential system to no kaka to kane wawuok ka system one go is presidential. Nyiso niya president kaka head of executive nigi role ne. Then legislature kaka jok maloso chike nigi role gi, then judiciary kaka jok mang'iyo kaka chike itiyogo nigi role. Gima duong' ma president ema wacho niya king'iyo kara jogo koma nyocha lalamika kalore gi golo pesa mogole kanisa. Nikech President William Ruto en ng'ama noseloso pesa Kenya. Kata kapok obedo president en billionaire. Kodhi e kanisa to golo milion 5. Onge ng'ama nya prove ni pesa no okwal. So kodhi ogolo kanisa to yudo ni ng'ato pinge. Jo kanisa mosebedo ka receive pesa ne for all these years. Bukore suddenly koro pesa William Ruto rach. Nyiso ni somebody somewhere dwara ni mondo wacho ni pesa no ka lor ni pesa ma kamano ni nyalo kony godo jopiny kata nyalo kete projects mo. Gin kanisa go ka gikawo gikonyo ga go jopiny. Sama gikawo ga gikonyo ga japiny mane. Ja kanisa. Paro ni Ben Riambo. Adwa kono Ben Martin. Kennedy Martin. We rodha wach ni rodha mondo winji. Adwa na rectify. Mokwongo Article 35 of the Constitution kata pend chik Pradega Beach ema wuoyo e gimiluongo ni getting the government information. Mano Article 35. Article 33 ema wuoyo freedom of expression. Number 1 wasomne Joyce. Adwa na konye kamoro to kapok asomo ne. Awe monde matin Ben. Adwa na konye. Ben wacho ni kanisni Ken wacho ni kanisni ok kony jopiny. Adwa nyise kama ing'eni ka wang'i adieri mar piny to ing'eni kanisa mowuoyeni be ema nochung' kodgi. Kendo kanisa ni ema nowacho kaka Ker William Ruto ng'ama berie mogik ma to wan mane waluwo baba ne giwachonwa kaka baba no ng'ama ok ong'eyo Nyasaye. Ben gini nowacho kaka kanisa ber kendo nani Kennedy. Kendo ing'eni Kennedy adwa ni kikiwang' kawane debate. Adwa na nyisi kama be Kennedy samane uwuok campaign no dhie kanisa o interject Joyce hapa ni guide on debate o interject based on the fact not emo explain Nariambo because a right of expression yani what clear bit more we fambo right of expression 33 Article 33 wacho nango wacho kama Number 1 wacho ni every person has the right to freedom of expression which includes freedom to seek and receive. No, they have freedom to seek. Mano tiende na intimidate. I don't want to so bedmos. O wacho kama wacho ni freedom to seek. To seek niso ni nyakede imany iwinjo receive iude or impart ichiwe iwinjo gin gik mokadek Ochako wacho kama si wacho niya kata bi wacho niya freedom of artistic creativity were mano kidhi etuto wacho niya the right to freedom of expression does not extend to a propaganda. Yes, to a propaganda. Koro mondi wach stop kanyo samane ker mage wacho ni campaign point of order. Joyce, just on point of order. Tadwaro niya owacho Nariambo. Koro ba wacho Miriambo kanyo. I want people to be very clear. Just bedmos. We lokori. No, please just go to your point. Enano samane ker campaign. Baba no biro gi agenda ne. Ker ne nigi agenda ne. To ne yudo ka ker mowuoyeni ema ne deputy president. Dongene mane jalup ker by then. Nyiso ni gik moko ne timore kotimang kong'eyo. Dong mana dier. Koro ka gigi ne timre kong'eyo, to ne yudo ka moko Joyce kata in kibet kama kineno ka ker wuoyo, ti wacho ni kato ker wuondowa, kato wacho adier. Iwinjo? Nyiso ni kae no violate. To information kiyude, ing'eni kawuono nyalo wuok ka
tawacho na dhi office ker adwa dhi yudo information mar kaka pesa watiyo kata dhi treasury tawacho ni John Mbade miya kaka pesa wa osetiyo to kaseyudo that information tamanyo experts ta evaluate myself tayudo gima dhi nyisa ng'owa jopiny to onego bed nanyiso jopiny adieri ok ariamb ne yang'owa jopiny tadwa nyiso Kennedy gimoro ka kanisa ma kawuono giwuoye ma giwacho ni samoro lokore kodgi ni ema ne gidhi gokinyi gotieno iwinjo kawuono Joyce kata kabiro e odi takelo ni goodies kinya duoga kelo ni goodies ing'eni already asenyono tiendi kamae koro ing'eni kata idwa wacho na ni ing'eni wendo na ni kawuono tibiro ka wuoche ni otimo chuodho ing'eni ok ibi wacho na to ka koro adhi ma koro reality chako goya taneno ka koro wuoche na no adier otimo chuodho adwa duogo ge odi ing'eni koro nyaka ng'ikwara ni ineno abok gimitimo ni kawuono ok timam kumora to kanisni Joyce inyalo bedo witness ing'eni nitiere ji mang'eny mosome Kenya kata kanise mopuonjogi dong mana adier jo Catholic opuonjo nyithindadi kata nyaka samo wuoyeni pod gipuonjo emomiyo adwa nyiso Kennedy mana matin owe riambo ni kanisni go kony jopiny nitie nyithi kich ma kanisni go puonjo molokore dhano kawuono apani Joyce o confess ni en kuongo ne biro samoro ji bedo gi order ing'eni ma samogo kaka igoye ratilo pogre kaka igoye oru piny because the thing is iweyo ng'ato to tieko then an kawuoyo aling'thi full stop without interfering. The fact is, my brother, kidwa raise a point of order ni wacho na riambo. Ana rito no wache ni ariambo e katiba kosa riambo kanyo. Because ka wacho ni kanisa iwa ipenjo wabene jok ma pingo president no wacho ni moko nigi paro maricho. The thing is, ka kanisa gine receive pesa from president, and I'm repeating the same thing. Kopo na riambo to chako winja. Ka kanisa gine receive pesa from president, kane deputy president, and even nyakanyojo chak tiyo kaka president. Suddenly kanyocha wabedo gi issue mar Gachagua's impeachment, tineno ka jo kanisa majo Kikuyu o reject pesa ma president. Samoro olungu radieri gilwete kaka en. Because kanisa ni mamoko receive pesa, kada nyocha president ogolo sadaka. At the same time, samadhi kanisa, agolo sadaka na. Mumo wache Malaki. Ni tem Nyasaye Malaki adek matinda achiel ni tem Nyasaye gi ingo mondine kaka dhoudi mag polo yaore president kodhi ochiwo mare kaka mich achiel kuma par mare mochiwe kanisa ere tiende mondo reject ye seche mochiwe no to nitie joma moko be moluoro president ma bende ochiwo mekgi matinde ni jo kanisa gondo bende gin chunje maricho man kwedo gimoro amora president nocho wacho ni evil spirit chieng moro ni winjo ko wache speech ni moro ka it is evil spirit modonjo into the church the church should be wacho ni gima lwedo makoni ogolo makoni kik ng'e ochung lando milion 5 ma president okelo yet ogisebedo oginyiso ni president osetera di nyaka nene in that church. So that is what we were saying. Then na wacho niya ka kanisa feel no winjo be ni pesa go ikonyo go jopiny ei kanisa ka nitie mond liete nyithi kiye ochiwo example ma Catholic kende madwa wani maybe kanisa makonyo nikech abang'e moko matin ba nitie kanisa moko madeche mathurwa magin kodonjo ni tap to chalo pi monyumore anything ok ing'e kata ne pastor siko mana ni keluru mondo ne guth while ok gikony kata. So the most important thing mawachi is this ka ng'ato dwa pingo president kata weche mag kanisa gino ka yie gi jopo kanisa and pastors wanyaka be bed honest ni udwa rie piny koso udwa ni piny orieu nikech kanisa gikore machalo gimobam malo kata jopiny mowinjo be ni girie because from their conduct and their behavior. Koro hata mowacho ni the president kana owacho ni critics mage moko are not fair tiende niya ok giwacha adieri like kaka ma ong'eyo maber ni president nitie a lot of projects mane momiya chako ka wacho ka wan ofe ako ni wach morara ke baso gik moko modhi olando ni ndara ni owinjo bet kama ndara ni to gima mera ke baso no understand ni sama project oketne kaka 400 million to winjo be ni nitie procurement process samo ket procurement process pod ichiwo mondo tendo timre oro se hand over site ni contractor koka pango mondo tim mobilization okay wani president nyocho launch project ni sani koro dweche adek poko chakore nitie process mar handing over site process mar launching the project process mar taking over mobilization ka nitiere tendo
osechaki to bedo gi chung samoro nyiso ni there's a financial challenge ma either contractor nigo or government nigodo kaka sane wan gi finance bill mano collapse ne samo sirikal pok ochoko osuru manyalo chulo contractors mondo mi gidhi mbele gi loso ndernigo the other time niwinjo ka Mbadi nyowacho ni koko gol pesa ma nderni koro kidhi los kaluo ng'ama nyocha odhi wuotho e ndara mambita nyaka Sindo nyocha wacho ni ndara no rach kabisa to sirikal to nye ko confirm ni koro release pesa boke baso ne dwani mondo contract oged gi pesa koyudo kanyo pesa nyaka yud sirikal so sama right mar expression no o include right to seek information be no dhi ministry mar roads mo penjo ni to ndara ni ang'o momiyo chung to odhi chakore karango to plan mane ma ungo kode to treasury wacho ang'o kuom giwacho ni ane oketo 100 million to ndara kore ene kaka chalo contractor setimo baro ndara to pod rito mondo miye pesa samoro samiye ma pesa ma mobilization poko miye pesa mar phase 1 kata phase 2 of the project so dwaro information is important kapok idhi wuoyo emomiyo wacho ni jomoko rodho wach then idhi tiyo gi wachno wachna rodho an ok arodho wach I'm very careful and categorical in my expression and I'm very clear and factual. Kapok wadhi e topic machielo Elisha nitiere gimidwa medo kotudore kod gigo ma jatend piny osebedo kowacho ni ihangone ni en gin mana chunje moko maricho mag bende koro Kennedy wacho ka ni nyalo bedo nodonjo nyaka kanisa momiyo koro kanisa kwedo nyaka gigo ma jatend piny wacho kata bedo ni kanisa to kinde mathoth wawacho ga ni ochung' kor kadiera ka ginno ka jopiny hinyore to nyaka koro gilosi mondo gisiem sirikal ng'i sirikal ni oyo kata utimo marach jopiny ok omor. Ing'en adieri man kende en ni Kenya wakato samoro nitie joma riambo mang'eny nikech ing'en ni kanisa onego bed ni giwacho adier to kanisa ni ing'en adier man kende ni gidoka gi girgi ne igi to hinyogi ing'en ni gimislead Kenyans nikech ka gimuocho ni mae e candidate ma Nyasaye okelo mae e candidate ma jopiny onego koro many to gima duoga yie gi Kennedy en achiel ni nitiere section mar jomoko maparo ni sirikal en margi ma kabila moro konego beni biro machiegni gi sirikal ma sama kabila no biro machiegni gi sirikal to gineni kaka inin awacho ni president nyocho wacho ne ni gin jochiende donge ok mana dhok maber manya tiyo go nyiso niya king'iyo gi adier gine makoro sani giwuok oko kabisa mar kwedo president to pare ni sama sirikande gine lwar ma president masane ni noseketo gi tago maliet okwan be mane wabiro wa step in mwa mako gi mwa konyogi to kawuono kwa wacho ni wambe we wakonye ng'ane nikech ing'eni president ma kawuono ni Joyce no chung kodwa motegno higa mar 2007 ma onge ng'ata makia koro wambe kwa neno ka jogi ne koro diye nikech ing'eni adieri ka un thuondi ariyo tachielo dhi oko koro inego nyaka koro duogo ot mondo kony maru koro wambe waduogo mondo wakonye but adwa na goal mentality mar jomoko paro ni sirikal en mana margi wan be wachulo mana taxes wan be onyuolo mana Kenya ka to king'iyo gik mang'eny wan be mwasethone nikech kata mana katiba mineno kawuono ji enjoy ni ing'eni onagi emosethone gini kata kawuono kigolo data tiboyudo nyithi luo mang'eny othone gini kata an mawuoyo kodi ni asedhi e streets ok dichiel ok diriyo mang'eny ka wadwaro haki to nikech ni samora mora ma wan wachiegni gi sirikal akia ni nwatimo ga jogi ang'o ni wan ok gidwa ni gine ber ka dhi gweng'wa omiyo kawuono wakwayo niya gikawe criticism gi magitimo gi giwe ane mondi nikech wadwa walos Kenya mondo Kenya obedi maber ne ng'ata ma ojana kawuono ko graduate ing'eni kawuono mawuoyo kodi ni graduation timre University of Nairobi they need the number of students ma the graduates madhi wuok kawuono madhi e field ing'eni ging'eny to wakia ni tich dhi yudore kune to ka economy ber molose maber ing'eni kawuono kichandri kata ni dwa dhi Dubai ni kedhi manyo tich ibro mnatie thurwa ka but nitie joma paro ni Joyce kama intie ni kondiki tich to timni mna favor ing'eni samoro ko timni favor samoro qualifications mekimu ketika to gin emaka koro ni gwege matin ikono gini koro initiyo marach kaka wang'eyo maber ni onge kaka inyalo bedo sirikal jalop ker ok inyal bedo sirikal to ine sirikal to ine opposition idwa ni ping nyaka sirikal kendo idwa ni sponsor nyaka joma dhi gore gi sirikal nikech king'iyo president nowacho maler ni report wacho ni jalopne ema no sponsor ng'anyo manotimre malich ok inyal bedo sirikal to inidwa ni chaki iping sirikal ma intiere yien to sama nye gigi timore ka gintie kapok wagolo ne gi expert mondo dhi okonygi to ne waricho
to ka koro expert donjo ma koro chako loso gik moko, ing'eni kata osiepa ne wacho, Kennedy wacho, tadieri man kende ni experts wato sani koro mi at least economy chako stabilize. Ing'eni Mbadi is a qualified accountant, kata king'iyo history ne, Mbadi ong'eyo kuminyalo tax gi kumoko onego beni tax. Mbadi ong'eyo kuminyalo gole tax gi. In fact, okonego wa tax Kenyans mang'eny. Onego beni wa expand the tax base. Ana procurement officer, timo BCom. BCom ipuonjowa kata mana finance. And the truth is, we need to onego wang'i yore makare ma wa expand go tax base. Kwa expand the tax base ma ng'ata golo matin, to ok ing'eni wan koro kanye expert wapoko biro to wakao tax wate wadwa collect kuom ng'ata di Joyce achiel ng'ama tiyo ni ene mwang'iye ni payslip ne ni wang'ade nyaka last person. Ing'eni kata sani aparo ni it is January wadhi medo NSSF to wang'eni mano pesa ni mabiro retire. Ting'eni wamede at the expense ma ok wang'eyo ni to kanyo wadwa dhi fill gap no nade. Adwa ni waket tenge weche motudore kod gigo mane jatend piny William Ruto wacho odiochieng' manyoro ni nitiere jogo ma hangone kata jogo ma okoso adiera e kinde magi kwedo chenro mare. Wach machielo ma bende nyolose odiochieng' manyoro tudore kod okumba mar thieth. Okumba mar thieth ni kata japiny koro sani koro gwenyore Kennedy. En Taifa Care, en SHIF, en SHA, kosen mane. Kaloni nyaka sani nyogoyo debe wacho ni nitiere jo Kenya madero miliona 11 mosendikore e okumba manyien mar thieth mar SHA masani koro tie yo makare. Wacho ni miliona 5.6 osebedo transferred kowuok e NHIF ka gidhi e okumba manyien mar thieth mano mar SHIF. Kata kamano japiny nyalo bedo ni penjore ni to koro en mane. En Taifa Care, en SHIF, en SHA. Kose wacho kokale Taifa Care jonyuol kochopo Januari mar mondo mi odhi e skul gi nyithindgi mondo gindikre e Taifa Care. Chenro manyien mar thieth ni en mane to bende nyaka sani nyaka nochak tiyo tarik 1 dwe mar 10 higa ni nyaka sani. Bende jopiny oseyudo fuong'ruok moro amora nikech kiwuoyo gi jopiny moko to giwacho ni okumba manyien mar thieth no ok ging'eyo kaka otiyo gi sani ka gidhi ute thieth moko pod ok otiye kaluwore kod ng'ikruok kata systems mage. Aparo ni Joyce gima jowa winjo ng'e mokwongo ma aparo ni sirikal apani wadhi keto strategy mar mondo mi biler weche gi eki maler. Aparo ni kata jok mochung' e migawo mag weche thieth osebedo ka biro e studio kaka lero gimomiyo wawuok e NHIF kwadhi e SHA to bendo Taifa Care. The role ma government nigo de article 43 mar constitution mar Kenya dwaro ni mondo dhano ka dhano ma ja Kenya ne bed gi ratiro no mar gigo eko maketo ngima bedo maber kaka udi midakie e weche mag ngima obed gi weche mag pi e weche eko mag somo mago eko gik miluongo socio economic rights ma king'iyo kata internationally gin gik ma recognize ni government nigi duty mar mondo giket mano. So President William Ruto kaachiel kod Kenya Kwanza government to gi the new government ma waluongo sani ni broad based and I encourage mondo waluonge ni broad based. Gimoro no bedo borrowed experts go mago are just political rhetorics mar unnecessary because kata king'iyo Njuguna Ndung'u king'iyo weche mag accountants to he was even more qualified than Mbadi ka koro ing'iyo in terms of accounting and koro wawacho Mbadi gima Mbadi has brought in okelo the aspect of reality. And my gima nyaka appreciate Mbadi for. John Mbadi okelo aspect of reality a Ministry of Finance. Makoro inano kala tax base gik ma Mbadi no kelo ka gina the same as gik manyocha nitie ka. Egin kan inano ka president signed those bills. To ne gina niya part of finance bill which we lost. Ni winjo ka ngacha explain. Inano ka nitimo signing. What we recovered from the lost finance bill. What we recovered from the lost finance bill. Tiendenia, the finance bill was itself not bad. The only thing in reality in that ministry. Mako wacho ni cost mar inflation odok piny. Odok nango. To dhi keto kara king'iyo sani reduced inflation ni biro kelo cost mar food to gik mamoko dok piny. To wach ni mar okumba mar thieth makoro walose sani ni ema dhi wacho okumba mar thieth. That is reality in ministry. And each ministry koro watim gima Mbadi timo mar keto reality to it. And my gima health ministry nyaka koro will be done. Nia jowa nyaka ket reality into SHA, SHIF and Taifa Care. Mondo mi ng'at makaka president owacho ni ji poko register mondo nyithindo e wach mar SHA. Nyiso ni ji nyaka understand ang'o momiyo winja register nyathi. Ang'o momiyo winjo be na keto okumba ni ne nyathi. Nikech ing'eyo chon
okumba mane nitie ne ok cover gik mopogore opogore. Nitie gik moko ma jatuo to in osiptal kata Homa Bay kacha ne ok bed covered. But sani biro yudo SHA gi SHIF en sure ni they are all covered. Then king'iyo kata na gik miluongo ni Linda Mama gin gik ma was separated. Gin gik manopogo pogi, moro iriembo koni fight against AIDS, moko iriembo. Koro there were so parallel things machamo pes sirikal mang'eny. Koro yudo ni SHA ni dhi nyuando gigi kanyakla mondo every service, obed mar malaria, obed service mar ukimwi, obed service moro biro bedo combined together. To my policy mane William Ruto wacho ni odhi bedo gi total turnaround a medical department. And magi mano campaign ko wacho. Chal gi Hustler Fund. Samina no nyoro ne president the other day ne government to release 60 billion into Hustler Fund. Bejo wakaw Hustler Fund. To begi chule. Hustler Fund chieng mane bedo launch kata an na kawe and I pay it. Ta an naneno ko pesa manto kadwar. Koro aweyo pongo line kanyo, awene joma nyalo dware mondo kawe nikech 5,000 ano kakaw lono gigi madhi timo. So ndiye ngama dwara 5,000 no. Ndiye ngama dwara 3,000. Ponga kawe to mi 5,000. No mi 3,000 gi 100 gi 700. Then ka nakaw mar ariyo kan wachako wacheko ni to be o increase your limit. Ne gi miya limit mar 5,000 na chula we. To nitie ngama dwara 5,000 no. Ngama dwago ande nyanya, ngama dwago ande maka nyalo dwaro siling 5,000 no. Koro gin wawene gila mondo gikaw to ok gidwa kawe. To jomo kawe bok chul mondo kaw kendo. So mane ma government encourage. So the truth katieko mondo wadwa bo chiw pache in that. Nia sirikal nigi gik mang'eny matimo to gin mondo giber ngima dhano to kok omiyo opportunity mondo time kaka policy ni ochake ni to tere court. Obedo kia obedo declare kia constitution kingi then housing levy kia everything one gi activist lawyers to gi activist judges moko magimora mora moteri upingo sirikal fine order hero imiyo order after order ere kaka policy mangato campaign gono dwa the implement ko chako implement mondo tim gima uket gima jo Kenya maber kako dwa uketo court order after court order. It can't work. Kata finance bill minjoche was taken to court for nothing. Gik moko makantie challenge to sirikal deal godo, but the most important thing ni jopiny ni dibedo maber nikech financial strategy moseketi. Gima duong' en treasury. Kopango gimora mamba ber, ushuru biro bedo maflow, to bedo collected correctly, to bedo utilized correctly, and mane mwadwaro kako oganda. Elisha pachi kotudore kod okumba manyien mar thieth ma nyaka sani koro osekelo gwenyruok ahinya kuom jopiny. Jopiny koro kia ni giluonge ni SHI, giluonge ni SHA, giluonge ni Taifa Care. Ero jatend piny bende odiochieng' manyoro no lero kaka jonyuol onego bed ni dhi kod nyithindgi e skul mar mondo mi gindikre. Kata kamano okumba manyien mar thieth ni nyaka nuchak tiyo. Ang'eni in kaka janon weche mag siasa bende isebedo kitudori kod jopiny. Bende jopiny osewacho ni en gino ma adier biro bedo ka kelo fuong'ruok mar mondo mi japiny oyud thieth e nengo moyweyo. Ing'eni NHIF nok rach. Corruption ema notimo newa NHIF. Nonego beni ker kata gi experts ge by then wuok oko mar kedo gi corruption e system. To ka nochuno ni nyakwa loke ne watimo ne mana touch ups. Wang'iyo ni karach ka kata pesa gi oriwore ka gimotimore to ne watimo ang'o, ne walose wabeta mondo bed gimoro maber. Adieri man kende ni SHA ni to kotie yo makare. SHA otimo gik mang'eny. Elisha ngi yino mar mondo mi mak na mana paro no kanyingi sani microphone nino nitiere kod shida matin. Okay. Angwalose kinde madhi mbele koda twak marwa kata kamano nyaka sani okumba manyien mar thieth ni kwang'iye adiera Kennedy bende en gino mabro kelo fuong'ruok e nengo mar yudo thieth nikech kinde mokalo chien osebed kiseyo NHIF ni kinde mokalo chien nitiere chenro mathoth mago mag goyo kata rambe e kinde ma ng'ato manyo thieth kwang'iyo SHIF kaachiel kod SHA kata Taifa Care makoro waneno ni bende nyalo duoko chien weche makamago mago mag seche moko manyo omenda mathoth mar ng'ato wuogodo kata pacho kae kodhi manyo thieth e pinje maoko. Ing'eni SHA apani gima onego ler maber mondo mi wach luongu jo health mondo ler gini maber. Ging'e gi pogruok e kind SHA to gimomiyo ji donje SHA kelo thuolo mondo wabed gi miluongo ni free primary health care. Ineno health care opoge into different kidienje mopogore opogore. Nitiere thieth moko matindo tindo kaka outpatient, samoro itimo gik matindo gi dialysis and the rest. Mogo ikiluongo ni primary health care. Mano under SHA dhi bedo free. Aparo ni koselernu tubro ng'e man nikech nitiere kata public facilities moko
mabiro chiwo free services ma ok ochuno ni nyaka ibed ni kadi ni kidonjo e osiptal to first thing binya paro ni ng'ato ne nya donjo kata oseweri kata ng'ama igone arambe nitie ng'ama ni kata kad mar NHIF to kidonjo e osiptal ni to korki body tuo ibede kitanda kacha pok ong'i kata gi daktari to ipenji inja NHIF registration kende ne nyaka 2 hours kapok jatuo obne kata gi sirikal. Koro mae ndi biro ni wabiro bedo gi universal card ma kisebdhi kacha cha to ichalo gimidonjo ka gima ang' ni chul pesa ni maonge gimoro mimisi procedure mingi nitiere mage momi idwa no bed registered emomiyo nyithindo idwa no dhi o register mondo nyathini ka tuo from school kata from anywhere onyalo step into any hospital. Ngeni NHIF ne restrict kata jini ero hospital midhiye maki nyathi ma jonyuol ni Homa Bay to ibedo registered Homa Bay hospital tidhi somo Kisumo tituo iwacho ni hospital mane process mondo miyang thiedhi Kisumo gi Homa Bay was very difficult. Koro magi dhi kelo things makise tera nyingi kata nying ID number mar janyuolni then you will be treated because you are a registered person. Then Kenya government nitie part ma will take emomiyo pesa marshi kata ka jok mondiki wacho ni no med pesa matin ewi dieni wadhi bedo gi part ma free healthcare. Ingene chon linda mama manyocha free to gi a few things so kawuono mago dhi bedo primary mago bedo categorized as primary health services ka diarrhea owuok kaka kipindupindu mago dhi bedo treated kaka primary and emergencies mago dhi bedo free ka kipindupindu goi ng'wech migoyo na dhi hospital ibedi thieth. So that is what SHA will do and many other things. Chieng midwa ni wa discuss mano to I'll just come with proper facts then anyiso jowa. Elisha ngadi kinde miloso kalure kon ng'ikruok mona ntiere godo e yor winji makare. Aparo ni SHIF or SHA gimonego timne maber en ni jatend piny gi kwethne onego dogo ng'iye maber. Koseng'iye maber to evaluate. Adieri man kende ni sani to pok ochako tiyo ne jopiny maber. Wan joma interact gi jopiny biro koni ni gini pod ok tinegi. Nyiso ni kodhi hospital to pod ikwaye pesa. Kodhi hospital pod ikwaye pesa ng'o kata mana gik matindo gi. Gimonego beni gitim onego ng'iye kaka inyalo lose mondo bed gimoro makare manyalo konyo jopiny. To kaka achako ka wacho ni NHIF anoka neno korach. NHIF en mana ni corruption mibadhi notime newa. Ingeni ni nyalo dhi kata hospitende serikal gi to in gi NHIF to ng'ato koni ni to watim nang'o gim gimoro matin mondo ka konyi mondo gini otim ang'o oti. Mokwongo sekoni ni gini ok nyal tiyo to in kode okoni ni ng'eni giri ni ok nyal tiyo. Koro chono ni nyaka doge mfuku ni migem pesa mondo ichake miye kore koket ni gini e system. Gimo onego kero tim gi joge motiyogo kaka ministers ne ging'i kaka ginyalo keto gini e yo makare mondo at least japiny mae gweng' ma ok nyal yudo pesa cha kodhi hospital kata for example awuok kata dhi hospital ma gweng'wa to ka atuo tiyudo kaka ikonya gi pesani. Adier Joyce kidhi dala tuoche ng'eny kendo gima nanyalo wacho ne kata jo ogandawa ni ging'i maber en ngimani. Yani inyalo bedo ni onge pesa te ngima. Kawuono kidhi hospital hospitende wagi gin expensive kendo onego kete mokava nyaka joma nigi tuo mar kansa. Ing'ene joma nigi kansa ka ng'ano koni ing'ene kansa nyalo miyo kawuono to ka gino goyi maber higa achiel nyalo dok e dhier. Kendo inyalo wacho ni to Joyce manyomew ni ang'o motim. Kata kamano dong iwacho no kumba manyien mar thieth nitiere kod fan moro mabiro bedo kaka mago duto. Oko cover cancer full. Ing'ene cancer nigi stages. Kendo cancer cancer manena sani ung'eyo maber ni adieri man kende ni cancer is expensive to thiedhe e Kenya ka thiedhe tek nikech ing'eni kawuono kidhi hospital kaka Kenyatta ibiro ori ni test moko idhi timo Nairobi hospital. Anana victim brother nano suffer cancer ne waneno gini thiedhe gi pesa kawo gini terku kidhi Kenyatta tiwinjo ni kia system ni ofail dhi Nairobi hospital ing'eni ni chopo ni makata Kennedy biro koni en donjo ni tikoni ni wadwaro kata mana 60,000 mondo watim test. En ing'eni ok gibinyisi kendo ginyisi mana ni chodhe chul kacha maka ok ichulo to en onge gima chielo mitimo ni. Koro akwayo kama ni ker onego ng'i gi jotende gi joma gitiyogo onego ging'i ni to gidwa timo SHA ni gibetae
obed maber makata ka koro jopiny register kata wachule tichulo giming'eyo ni kawuono kata kachulo siling 2,000 e gini okumba ni ochalo insurance ma kawuono kachule to kadhi hospital tang'eni odhi cover kata odhi cover nyithinda an mane gima nano nego time shani SHA kanyo adwa medo matin no wadwa bok mae gima hapa niseng'eyo cha kabiro ga shogi awacho ni many information ya biye show kiyudo information malong'o kata ka ok ing'eyo to kiwuoyo ahinya because king'iyo the policy document mar SHA wacho gimomiyo wa transit from NHIF to SHA. Mar ariyo gimochak manyien ok dang donj kawuono to chako tich kata Ramogi chieng' manu launchie ne nitie programs moko ma pod nyaka nuket in place ma kawuono kaka operate pogore gi kaka nyocha operate koka owuok e SHA. Koro mae strategy ma jopiny owinjo ng'e ni kane in e NHIF tidhi e SHA mae process. Namba 1 nyaka account transfer. Joma nose register NHIF itimonegi account transfer gibire SHA. Mano one process. Ma is going on. Ma is almost 95% complete. Namba 2 nitie gimiluongo ni information, gathering new information kalure gi program mar SHA. Mano is going on. Mar adek nitiere new membership registration mabe is going on. But gima adwa wacho maler mondo kata boko akak ong'eyo ni SHA king'iyo the SHA policy document ma yien asom ne the line ma cover the SHA offers enhanced coverage compared to NHIF including tieno chiwo coverage maduong including number 1 weche mag wang' to gi counseling mag wang', pimo to gi thiedho go operations mag wang'. Number 2 ng'iyo kaka wang' tiyo maluongo ni operation. Then basic medications nitie ma will be there kaka mafri ma iluongo ni primary health coverage. To gi machielo en correcting even eyeglasses joma niga ngolo ibiro yuni sani ok bi penji anything kidhi to ibiro lokni angolo ok ochuni dhi jok moko iluongo nang'o jowanga iluongo nang'o jok ma jowanga opticals ok ochuni bidhi ka optica ni kech koro in gima maduong' kanyo en diagnosis, treatment and screening of common cancers. Common cancers gin cancers kaka cervical cancer, liver cancer, mago eko cancers ma common. Nitie cancers moko koro screening, treatment and that mago te are in that thing. Inyisa ni thuolo marwe morumo. Mano is what is in that Elisha adwa ni wach ni mogi kaachiel kod gigo masiche moko ifil ni jatend pinyno nego bed ni lose odiochieng' manyoro e kinde nyasi mar jamhuri no owacho kaachiel kod wach ni mogik. We I interject mana matin alafu wach na mogik. Adwa nyiso osiepna Kennedy arito mondo wach na cancer. Wacho ni the basic nyiso ni oko touch the cancer motimang'o ing'eni cervical can be managed. Okawacho basic, my friend, listen. I some of the document. The document wacho ni the last one. The diagnosis, treatment and screening of common cancers. Okawacho basic. Common basic cancers. Common cancers. Basto wacho gi adek. Achiwo mana example. Unchiwo ranyisi adi? Adek go mowacho go. Common. Ing'eni nitiere cancer of the blood. Akiani mano be gi touch kanyo but adwa nyiso siemo mano kadwa no dwele koro jo hospitali mabiro nyiso wani common cancer wadwele sana but adwa kone problem ne maneno kidwa nyiso adier to dwa adwa na nyiso siemo na Kennedy chingoro na duok kodi ka ng'en wabiro duogo bro chikiti kati biki ng'e gik miwuoyo adwa na nyise kama gik mondik mang'eny gi ng'eni most of them ok giti kendo kawuono kedhi hospital to giti to kamoro bochako wacho ni wane process 1 kia mar golo ji NHIF kia waduoko ku samir golo jini non otemo nyiso wane ji ok tuore sami transfer nikech sami transfer ni dong ji nyaka tuore manyiso ni sani kigola from NHIF ikele SHA mondo tim registration ka tuo kawuono to nyiso ni podara adoga yue dong mano uwondowa none benigini watime partially wagolo ji wagolo onego benu wagolo ji kane waseketo program in place ne samwa transfer ji ang'o matimore in place between transferring and registering ediere ka ang'o matimore adier kawuono kidhi tiwinjo ko hospital koni kiani pok register koro kwa nyal cover yi mano wawe chieng' moro boduogo kata experts biro biro mondo kone ko winjo e ode adwa wacho ne onage wa kama ker wasewuok oko mar miel wedo wadwa miel wedo mondo wachop kode kama wanyalo chope ta adwa nyiso ganda luo ani atieko ka wacho ni an kaka bok odwa en mana ODM wane gima adwa wacho odwa en ODM
To ODM wani wachal gi nyithi Israel manowuok ka buore thim. Kama wantie kawuono ni pok wachopo. Wabuoro. Kama wabuore ni adwa nyisogi ni kik chunygi tho. Wadhi chopo Kanan mane babo wacho ni wabro timo, wabro chope. To samoro buoro wa mwabuoro go kawuono ni ema nyalo bedo buoro wa mogik. Ok wachak wabuoro, wasebuoro, wawuotho waneyo. To wawuotho kwa biro achiel kachiel. To kawuone ma wanyalo bedo ni wabuore mogik. Kora kono ginia. Wa make sure no jende odonje ODM kaka dwarore kendo giwuogi gi energy gi te wakete party wani mondo party wa mar ODM ni obed vibrant. Party wani ema dhi loso serikal mabiro. Onyalo bedo 2027, wanyalo bedo serikal kendo wanyalo bedo ni Kennedy wabro kele ni bwana in bedka waketu wamaki wasoika. ODM e party wa wagere uru wakete uru kamoro wadhi loso serikal. Erokamano ahinya. Kennedy wachimo gi kawatieko. Ano ka wuoyo jok miyom sate. The ODM go ubro wuotho onge kubro chope. The first thing ma jowa nyaka yie. Masna chako wacha I'm happy ni I'm vindicated Joyce. Bura alo bura nikech nyaka na chak wuotho ka pode giwacho kaka serikal rach, serikal hi. Kawuono gibiro giwegi ge makawuono giywago ni ka jaluo dwa bedo machiegni gi serikal to serikal rach. The truth is ni joluo nyocho chako bedo serikandni kendo wanie serikandni ano kadwa ng'iyo chama. The most important thing ananja UDA kenda coordinate UDA, but the main thing matemo wacho the role of government and gimadwania William Ruto kaka president omi thuolo mar tiyo ne jopiny mondo jopiny understand transformative agenda ma better plan nitiere godo ma is promising Kenyans. The thing any president nyanya beda ni pok ne gichako tugo tielo ne pok owinjore. Koro tielo chako winjore gin team moro yudo player ka, team moro yudo player ka. But gima duong' badwa nyiso jothurwa en ni wabeduru gi geno ni gik moko biro bedo mabeyo. Ka opone wachiko itwa kendo wakwe matin. Ng'anyo mang'eny gi koko mauwi mang'eny ok chiw dingo iro okene tedu. Wawe uru mondo joma ni jikono tednwa and I'm sure ni kaka fertilizer beche osedok piny, transport giri bech gibiro dok piny, mafuta giri biro stabilize. And an katie ka adwa kaw thuolo ni makende mondo ago erokamano ni Ker William Ruto kuom paro joluo kabisa e sirikande e yo moro amora kamoro amora e ngadho moro amora. And mogik agone erokamano gi kaw tekone gi riekone mar campaign ne migosi Raila Odinga e AUC kendo kaka wuono dhi debate wageno kaka oganda ni bang debate makawuono wabro bedo ni waneno ng'ama winjo bed chairman mar AUC to kendo ok en ng'at mopogore gi Raila Odinga nikech en ng'at man nigi spirit of Ubuntu en spirit mar togetherness mar Africa and Raila emantiere kod. That's the thing. Thank you so much. This next time ikon Kennedy ni ore mos. Erokamano Kennedy kachiel kod Oboke. Rituru mondi watiek show. Nyakwara Moga Jwang agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny. Kata kamano wageno ni japiny bro bedo ka yudo fungruok ahinya nyako kalo e gigo duto mane jatend piny owacho nyoro e kinde nyasi mar Jamhuri. Akaw mana yueyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals